Oyawre Nyakwara Mugajwang en wuok tich machielo dwe manyien dwe mar 8 higani mar 2025 Nyakwara Mugajwang ma en chenro ma kaka wanene chenro kende ma bende kolo kendo fuono mulo thuok weche mopogore opogore mamulo ngimani kendo mi bedo gi ng'eyo. Warwaki ni machiegni mor machalo nade bang' ka Harambee Stars nyoro nyiewo loyo DRC Congo gol 1-0 e tielo mokwongo mar Group A e tuke mag CHAN 2024. Elo chenro ma kaka wanene wawacho ni erokamano kendo puoch gi pak ne tim mar Harambee Stars e kuom loch ma odiochieng' manyoro. Waiko ni mathoth okinyi makono Nyakwara Mugajwang e konde te mag piny luo gi oko mar piny Kenya gi piny Kenya mangima. Chenro ma kaka wanene ni yamo okinyi makawuono weche thoth ka weche mapek kendo bro yiengo gi kaka onego beni yiengo gi kaka dwarore Nyakwara Mugajwang. Yie mondo kaw thuolo makende mar rwako jowetena Senior J Bonyo wuon mwalimu kawe thuolo mar mos Nyakwara Mugajwang okinyi makawuono. Ere ng'ama nyokono na Harambee Stars idhi locha. En mnei waka. Wabro mosi bang', wabro lawe bang'. Ero kamano VOJ, oyawre Governor. Oyawre inya, Senior. Oyawre Nyakwar Perez. Oyawre inya. Kapo kamoko moso Nyakwara Mugi yeu kawe mos mar japuonj Andrew Abong. Ka ene dara marakala. Japuonj nyarado godo weekend nyan kaluo. Ng'ene nyicha donje weche mag aswekra moko matindo tindo. Koro siepna Tom Arodi nyotu dagi japuonj Andrew Abong. Koro kanya dhire mondo bende okonya yorego. To kona mnani mos na tim maduong'. Okone ukinyi wuok tich ka wuok tich ogalore nikech un. Erokamano. Koro no kona na komos mare ne un. Ukao kendo kone umore. Umiyo ng'eyo gik mang'eny. Nikech kaka en japuonjo ma retired koro samoro chenro ni emoluwe weche kaka piny timore. Kamano. Koro kauru mos. Erokamano. Yena bende mondo mos Nyakwara Mugajwang kamoro amora ma gintie. Kanye wan bondowa to ng'eny gi nyoko na nigi winjo. Joguba ni chiko gimoro udo mchaka. Joguba stage. Yore ni wadhi kodi chieng' moro achiel. Dia kendi. Kine mane chiko? An gi gowi Canon ni oro na ote ni Canon dwa nena. Yes. Mano mokwongo. Yien be nyaka wapidhi mar ariyo. Mar adek Joguba biro. Bas. Ang'eni nyocha kalo kanyo ka wuok osenge to ne piny koro lel. Nye giri titapani mane ganyo gi godo. Masingo na gima wel koso. Bondo golo kama wel. Tinde wele. Uro ka wele. Gore mugirore. Ero kamano. To Nyakwara Mugajwang duto kamoro amora ma gintie piny mangima. Ero kamano. En okinyi maber Nairobi ka koye modwa ng'ich ahinya. Lakini kata kamano Nyasaye bro telo no. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Governor. Maonge portfolio, maonge pending bills. Je nyiero ka gima an gi moko. Ong'eyo. Ene gavana ma county mare pok ochako miyo nderni mopogore opogore nyinge. Okay. Victor, en wuok tich. We keto wache bawa ka kidwa kedo. Wabiro choma kanyo tin. Onge wach. Chopo. Ero ka chuma bera yenya. Ero kamana yenya. Amor Victor kaka pile Nyasaye miwa thuolo mondo wabed ka team iwacho ni the bench properly constituted. Mondo wabed ka waduto te chino mar kaka wanene. Amoso Nyakwara Mugajwang kamoro amora ma gichiewe. Okinyi makawuono ni oyawre uruduto. Kendo wamor ni ruoth omiyowa thuolo mar bedo mangima kawuono Victor. En mor mogundho kendo opoch gi pak ne Harambee Stars. Mabenda ng'eyo ni wabiro ndesi ewiye nyime kanyo. Koro ka kasendo nyoyo to yiena mondo mi achiw poch gi pak ne osiepna Lyndon Nicholas Otieno manyo otimo arus mare nyo antiere boma ma Kisumo kendo ne nyasi ma otwere ahinya. Mano Lyndon Nicholas jaseme ing'eni Lyndon ema somo paro NGO Coordinations Board. Bwana arus manye utiecha. Rato ukiwacha diwo an Kisumo ka joweto. Mano Lyndon wadgi Austin. Bas. Lyndon
nyo tieko gino Woro kaka supu dhi na kendo. kendo nyo ber kabisa nyo an gi ajombuta manyo tayo nyasi Alex Awiti yes mano ogai marawasi Bodawan yes wakili Willis Otieno mara pikipiki ponki okoni pakaturo disco bende nyo wan godo gi dhano mathoth koro en poch gi pak ne Lindon to koda Minode Daisy nyo wan gi budho maber ahinya kendo gone gi erokamano ka wakwayo ne gi dak maber seche makoro gibiro dhi nyime yo machalo kamano erokamano ka kamano Victor to yie mondo mi go wi wach moro matin kalure gi weche mag onge mar kwe ngini biro penja gi manyalo to gima dhi nyime East Kamagak county ma Homa Bay kanyo kamotingo gwenge ma Oyugis kidhi nyaka Sino wachore sani ni koro onge magarita osemedore ahinya kendo ahinya jogo ma koro jonego jo boda boda magi target jogo man gi boda boda manyien tiro ka imayo gi kuom thuolo mar dwe achiel wasewito nitie jal miluongo no Willy jal miluongo ne Victor Owiti Omondi ki iwinjo report manyo ali abicho chiwo to kata mana gokinyi makawuono chalre mana gi weche manja ne walose manja ne timore game kocha koro sani wach mara rita kweni ogot boda boda minegi ji ido ka ngato donjo gotieno jok ainya jogo ma tiyo gotieno ibeto ngato tinege to weche magarita kwegi dhi manyime to bende pod ok waneno kang mokawi na jogo Victor inyalo paro wach macha ne otimore mawego kacha kara wire mokonyo donjo manyo wango stendo bila ikinde manyo chane ko Albert Ojwang nyoka ojuma chiel kende to se mak dhano kendo mak kijende go magi bedo charged gi weche gi wacho ni terrorism mamago waweyo ne weche mag arita to jogi mabeto makoro nego dhano ma dhano to adek to ni OCPD maka eni wacho ni jogi podoko na gi ngata chiel mosemaki OCS maka county commandant jogo mochung' ne rita kwegi ere kaka kijende kato ncha ne mako gi yot ma ong'eni gin jonjore to jok manego jomodak e gweng ingeno Oyugis kae Sino kanye kama kane anitie magi gin jok mong'e koro adwa neno ni jogi manego jo boda boda gi ke jo Oyugis koro ywak ni ponono gini odhi nyime to kata mana jo ohala bende jogi biro chako monjo kunde magiloki ohelnegi koro aparo ni Victor wadwa chiwo wach makende ne jogo mochung' ne arita kwe alwora mar Oyugis East Kamagak mangima te to bende gikaluo mangima mimaye ji boda boda tinegi e jigi mondo ging'e ne okang' makare okawo mondo tiek weche makamagi erokamano Ken oyawore ahinya thuolo mari mar yongo nyikwara Mogajwang en oyawore makende ang'eni jowete oseyawa to an bende ang' na yawo mana jawinjo gi janeno mana ka Fred owinjo kokele no ambe ne giko dira na bedo pacho thoth ne ohero bedo pacho kata imbe ne entie pacho mani ni mielo disco Kisumu ka en pesa dialo ine parga kura kele gono katuigi joklesia kudi dialo ine parga boro mare mpesa nyasi mane Roll Media kanyakla kore Safaricom bedo godo Kisumu ang'eno bedo gi budho maber kamano to an bende kana antie pacho to wach mar arita kweni en achiel kuom gima apane kelo wich bara ahinya ne gwenge ma Kabondo to gwenge ma Kasipul kech kata man ne wabedo kod twak gi DJ Vic ka oyudo report mowuok Ringa ma jo Ringa moko wacho ni sani jo apiko koro mos achiel gi nus ariyo koro ginyal bedo oko nikech jo maundu koro sani onore kendo girwako lep joma wang' gi ler mano teno nyiso ni owuondore ni tere kamoro to dhi otimo ni anjao kata mana hinyi kata kwali to kachiel kod moko be ni nego gwenge mag Ringa kichomo Kasipul kono gini kinde moko timore nyaka malo yo Kadongo koni koro aparo ni en ting ma apisas magarita kwe manyanza mangima mar ng'iyo ni to kaka kwe nyalo bedo kaluo ahinya to king'iyo weche mag maundu makoro sani onore ang'eyo ni samoro nyalo wach ni kech nitie to kapani en hango mar kech apani wanonyuolwa kinde ma wayudo ka kech nosekecho maji ne poth kaol to an bende wachako wayudo ka kech kecho ma ochako kawa ma koro kata kukecho sani to kapani en gima wendo kech nyalo bedo ni nitiere to kapar ni unjore bed ni obedo e thuolo ma koro ng'ato kawe ngima wadgi ene ka mondo mi omaye siling 10 kochon ni nyaka ti kwal mana wadu tafadhali kwale tiwe ne ngima ne to boko wacho ni kuono ujore bende timore koro ken gima kare ni samoro idha piko
to koro in kiseidho apiko to japiko ma teri makata gima rach mong'eyo ni ting'o onge, tigolo pala tichwego katoke, tikawo siling 50 ma en go ofuko tidhigo, kata ikawo apiko ne idhigo. Apani gin timbe moko ma ok odhi kare, kendo gin timbe mag kuong'o ma kapo ni nitiere kata polo moro manyalo chwado ji ka koth ok chwe, to ng'ato ainano polo winjore bed ni chwade mana kanyo, kendo en kare rumo mana kamano, nikech ok en gima winjore bed ni timore. To mak mana ni jopiny bende koseyudo report makamagi, to winjore bed ni gichiwo ne apisas mag arita kwe mondo kaw okang', nikech kaka ne wawacho kinde mokalo ni jogi ni mana e kind ji ka. Ok ukaw chik e lwetu mar samoro nego kata wang'o ng'ato, nikech ng'ini nyaka tim nonro mar yango adier ni samoro uhango ne mana wach. Koro en gima kare ni chiwo report, kata ka en watni, kata ka en nyaminu, owadu, kapo ni tim makamagi ing'eyo ni nitiere e chunye kata nitiere e kite, to uchiwo report makare mondo mi waneni gwenge wanyalo bedo gwenge ma ok ochuno nyaka dhi gere korot mar kidi nyaka malo matineno ka ji ti gere gweng' ka. Chon ne ji odak maber ma kisedino rodi moro maber ma dhok ok nyal kadho dhi e cham ng'ama chielo titika tieka. Erokamano. Erokamano ahinya. Vio jewe mondo andese mna kanyo. Ngini e weekend ni nyan gi chief mara Mabondo Town. Walter Omolo. To mano bende mbaka manyewa go kode. Weche mag arita kwe manyo kona ni osebiro marach. Nikech nyithindo mang'eny. Achiel kuom gino matimo ni tije onge. To moko bende kata ni nitie tije madege tim nikech king'iyo sirikal oseketo chenro mang'eny. Climate works nitiere, weche makaka affordable housing nitiere kuonde ma ji tiye. To ng'eny gidwaro mayot. Gidwaro mayot nikech sama iting'e apiko nino kokwala apiko nino. To dhi use ka spare. Koro gol engine ous kando, brake ous kando, gik moko ous kando. So nyithindo mang'eny dwaro mayot. Hapa ni weche mag arita kwe wan kaka oganda. Nyaka wadogi chien mondo wagoye mbaka. To chakore mana gi dala. Nikech ng'ato ok bi wuok Kabondo kata Misambi to dhi kwelo Sondu. En ni nyako tudre gi ng'ato mani Sondu kanyo. Mong'e dalano. So kuome temo hinya gi. Gin jogweng' ema tudore gi joma oko to biro kwelo. So kwa nyalo bedo gi mbaka mochakore achaka e dala maka nyithindo nitie dala marowere to nyaka wang'e ni gin kanye odhiambo kodhiambo nikech nyathi madwa wuok dhi cherore tok saa 2 saa 3 otieno odhi kanye. To in kaka janyuol, in kaka ng'amodak kode, penje ni seche mowuok gi to dhi kure. To kata ka pono osedhi e Simbane kucha, bedie ni ing'e ni sama en e Simbane no en kanyo. To kata kowuok to wach ni no dhi kanyo. To kata ka en gi simu to gone simu ni mionge mwalo kani in kanye. Erokamano. Bro konyo. Kamano. Atiro mana kamiwe eno. Janyuol in bede ka kamoro jo gweng' wacho ni nyathino nitie kido moro marach ma oseng'iso. Nyingi rach e gweng'. To yeya weche moko mag ywaruok mag gweng' ka dipono siem nyathi ng'ato tiwacho ni ohangne. To nyathini jakuo. Maji ong'eyo. Maji ong'eyo. We sirikal odil kode kaka jaji dwaro. No rama ni ok gidwa nyathina. Yes. Koro ibiro ramo kamano chieng' machielo to ibiro luongi ni dhi ome chae ni e chiro joko osetiekore kode. Koro ber winjo sani nikech okang' machielo ma dhano dhi timo mokwa wachi en ni ka jok mochung' ne arita kwe gino dhi tamogi to dhano biro chako kawo chike e lwetgi. Mabende ok odwa ni gikaw chike e lwetgi. Ok odwa ni gikaw chike e lwetgi. Koro mae momiyo owacho ni jogo mochung' ne arita kwe obedi nikech chife ni e gweng'i ng'e gigi. Jodong gweng' be nitie. Jodong gweng' be nitie. Dhano donji mondo gilos kaka yande josodo nokelo list ka. Iwacho no dhiambo ka ng'ane no nene Misambi modeko. No nene Oyugis modeko to no tudore kama ka still luongo giti penje no dhiambo. Kineno kidwa timo gini to ringi ai e chon. Nikech ka gideko kitamori ni nyathini ok mul gino to saa uchielo tieno to kiwuok tido ko onge mana kaka je winjo wacho chekech watemo konyo ngima. Imi aparo osias makondele ni luongo ne Wanyama. No siemi ni janyuol ma nyathini. Okay. To kata Samson diera ka kidonge ndalo moko Bondo na timo kama. Mochiki achika ni mogo to gidhiang'. Ka nyathini oseluonga nyinge mang'any to koni akona ka mogo gidhiang'. Sanduku bende kidwa eko te.
koro nyaka iti gi wi. Nyaka iti gi wi. Kata jatelo wang'e polo kudho banano kano rach gae. Kamano Nyakwar Mugajwang', ber ka uchiwo lipot ka dipo nitie ng'ato ma bende nyinge rach e kor gweng'. Samoro nyalo konyo fulo jomoko ma bende gitiyogo mondo atiek weche mag njore e gwengewa. Mopogore kod mano, kauru mos kuom Mama Scholastica Odhiambo, retired commissioner KRA, en min Faith Odhiambo, president mar LSK, nyaromo kod gi nyoro Wilson kanyo giwacho ni gibe gihero chenro ma kaka wanene, kendo giwacho ni wajiwa kamonego bende wajiwa kaka wapuonjo kendo wagolo doke jopiny. Erokamano ahinya. Nyakwar Mugi, wadwa moke, to kapok amoke, ber jatelo machiko ite ne jopiny, ber jatelo ma ok ochayo jogo kura. Gime wacho kama, jatelo ber ma wacho dhok, kendo tiyo gi dholuo, gi dhok ma miyo luor ofis ma en owuon orito. Ute mag fwambo nigi ting' mar menyo, maber kata marach. Kadipo ni ok odonjo ni maber, to manen, jatelo nyaka bed ng'ama nigi rachungi kendo buongo gi dhoge. Ma weche mowacho gin weche mangiso luor ne ofise, ne en owuon, ne kweth mopogore opogore, ma ok odewo ajara ni ng'ato nigi ng'ol, ng'ato nigi kit chwech moro ma en owuon ok oyiego, to mabende ngiso luor makende ne ratiro mar dhano. Kuom mano tijwa kaka ute mag fwambo pod biro dhi nyime mar goyo kogno kendo menyo mabeyo gi maricho ma jotelo wacho mondo jopiny giwegi ong'ad gi e lwetgi gi kendgi giwegi ni to bende ma e kitelo ma wadwaro. Ma e wach ma bende wachagodo chenro ni okiji ma kawuono pod gi pak na Harambee Stars. Nyakwar Mugajwang', ikruok nyocha nitiere ka CHAN 2024. Ji penjore gimomiyo iluongo ni 2024 to wan e higa manyien ma 2025. Ang'eyo ni chien kacha jowetewa osego e mbaka matut ahinya. Ikruok mane sirikal noketo ne pod ok ochwiny. Telo mar CAF ma bende wachni ni e lwetgi nigi ting' mar nono kendo puodho pewe ma ituge e tuke mag CHAN ma koro to ne ochakore gi kodira mokalo ni ka odiochieng' manyoro tim mar Harambee Stars ne oting'o sulwe mar piny Kenya malo kendo bang' yudo loch mar gol achiel kuom ywe pi wang'e. Senior Ken kachiel kod governor ujo era mag adhula kendo gini koro duogo pacho ahinya. Jowete wan osegoye to wan wadwa ng'iye gi thuoke moro machielo. Ikruok ma koro ne nitiene nyiso ni Kenya chal gima ong'awo rang'iny mar bago tuke ahinya ka waneno adhula e pacho ka. Tuke mogik ne en All African Games. Pok wachako bedo gi tuke ma bende kelo pinje mathoth kaka koro wan go sani ni. Erokamano VOJ, mokwongo poch gi pak ne tim mar Harambee Stars kuom nyagi nyono Batoto Bakongo e gol achiel kuom dhi ywe pi wang'i. Apani tugo ni ji mang'eny e wacho na Harambee dhi adhiya nikech koro gine wegi nyasi ni Batoto Bakongo go dhi nyorowa, to Nyasaye bende nena panda nyo paro joge, to kata kopogore ni Nyasaye nyo parowa, tapani kit tugo manye jo Harambee Stars onyiso nye ber. Nyakwar Perese ma pod active ma pod go opira iye ka obro wacho ni kit chenjo manye nitiere kaka iluongo. Barapani tim mar Harambee Stars nyo timo maber. We achaka mede ni motivation bende nye nitie. Apani jatend piny nyo timo maber kata coach bende nya winjo ka puoyo ni motivation mar kata jip mar jatend piny manyo konegi ni kuloyo tamiyo gimoro. Bende nyo donje chunye nyithindogo magi tugo maber kendo en puoch gi pak ne team te gi technical bench mar Harambee Stars. To kwa duoge ikruok, aparo ni koro waseneno gima kisungu luongo ni political goodwill nyalo timo. Nikech bed ni Kenya nigi tukegi to sirikal okukete chunye ni gini nyaka timore maber. VOJ ok apar ni de wachopo kumwachopeni. Nikech king'iyo kit donjruok ma sirikal yande odonjore e tukegi, bed no wene gi FKF kende, FKF dino kotimo. Nikech kineno kako jiw pap makasarani, gigo mane kafo wacho ni nyaka keti mo keti, mo medi mo losi mo dosi. Kasarani world standard. En pap mupogore gi Kasarani mayande dhi goye siasa. Tidhi were kumira. Tidhi were ni si maombi si ang'ang'o gireka. En pap koro modong ne opira.
mapani kata jotugo bende koneno to ging'e ni watuge stadium maber. Ing'e ni samoro kidhi go opira to pap mondi chalga kia nang'o. To bende chinyi chude ni to koro kata ka ng'agora piny donga bro tura rumo. So psychology mari kaka jawo tugo kiyudo ka pap ber en alwora maber to bende jiwi mondo itim ang'o mondo ituge. King'iyo weche mag security kaka nyo keti. Aparo ni en gino maber ni Ministry of Interior bende nodonje mondo ging'i ni to ere kaka jo Kenya gi ji duto mabiro neno opira ka odonjo maber, obet kama owinjore, tarita nitie. Nikech e paw opira ka ema chupe bare. E paw opira ka ema ji gore. E paw opira ka bende miyudo ka jomoko koro loke time timbe moko moko winjore. An nyaonge pap nyoro to jogo manye nitie maloso godo owachona ni kaka nye gidonjo magibet manyako piro rumo nye gikone gibet maber kendo ne chalo ka gima rita nitie maber. So political goodwill ni ber nikech sirikal donje te to ka nitie gima dhi rem to sirikal timo ang'owa chiwo. Nikech inyalo paro digni mane initially ne nitiere. Makodhi opim pap to lum naneno ka jo CAF go biro gi gir gimoro mipimo godo nyaka lum. Mikoni lum ni odwa bora ahinya ang' duoke piny. Delays obedo mang'eny. To ka koro sirikal nodonje te to aneno the kind of delivery motimore. Ma en puoch gi pak ne sirikal maduong', en puoch gi pak ne FKF, ten puoch gi pak ne migepe duto mar arita kwe, migepe mar tuke, to gi mora mora manyo donje. Mar pesa, magolo pesa. Mar pesa, nikech pesa bende nyo otiyo ka, mondo gini otimore. Nikech CAF dwaro ni pinyo keto rang'isi makende. Ni be un gi nyalo mar bago tuke ge. Wanyalo paro kata mana ndalo sirikal mokalo chien. Kenya no bid for watch ni. To ne na mende ma saurumo. Donge ni gini opasore lwet Kenya. Modhe. To kata ma bende jogo siboi andego siboi ni gini brodhi ni brogol Kenya te wilo gi Rwanda. Kiawa. Donge koro wan gi pap ka to jitugo ka to DRC nyo tugo to Morocco gi Angola nyo tugo, jo Zambia bende osechopo. Nyisi ni sama sirikal oketo mahine gimoro. Nikech ging'eyo picha maber magini kelo makata koro kwadwa tuke moko ni koro AFCON 2027. Tiko ni Kenya nosechiwo ranyisi maber. To ka gidwa time kendo kaka gitime mar pamoja ni tiko ni Kenya, Uganda gi Tanzania to kata ka Rwanda bende odonjie nigi nyalo to samo piche gi obiro thurka VOJ. Jo CAF chulo mna gi dola mama jana ni mano kore ng'ie gi wang' mar ohala. To sama gidake hotel e town ka to giidho mtoka gidhi Kasarani ka gi hotel to giidho mtoka gidhi Nyayo. Sama godhiambo gibet piny gi gombaka koro kata ka giwacho no gidwa dhi mabor Nyayo gin kuche to pesa no tiye thurwa ka. Jo Angola manyo biro, jo DRC manyo biro, jo Morocco manyo biro, gibende nitie gik magidwa ng'iewe e town ka. Otende magidakie bende yude gimoro. Ineno jo Uber mna maringe town ka, jo taxi ma digital gi bende yude gimoro. So sama welo biro kamano jo hera gi manoluwogi en gino maketo piny kama ber ahinya. Emomiyo an atieko kawacho ni chenro aina ni onego bed ni sirikal donje from day one. Nikech ka sirikal donje from day one to ayudo ka timelines gi watieko chon. To gini timo in the right time, to Kenya yudo mayudo, to jo piny bende mor. Kata bed ni jo moko bende wacho ni stadium ji nyoko dhi ahinya. To mondo Kasarani ting'o ji 60,000 gi wiye. To mondo yud ni gi Jumapil saa 8 ma ji bende nigi weche gi toko dera. Tiyudo kata ji 40,000 modhi kuro. VOJ oken gima yot. An kwayo na kende en ni jo Kenya duto kinyalo yudo tiko to adhi Europe Harambee Stars gi nikech mane jip mwanyalo miyo gi kako ganda. Gimoro iluongo ni dwe 12 man. Joma luwo Gor Mahia kochakore chon, kochakore higa mar 2008 ka Gor Mahia kore ka thembo dwa duoge. Bro koni ni dwe 12 man.
joma luongore sane ni jotene mar Gor Mahia ema noduogo ndhadho mar opira ahinya te tim mar Gor Mahia nikech ne giwacho ni mae timwa sa asaya ma tim gocho to gin kuro gigo bul osiepna Jono Pate Gere gigo bul to giwer Tom Bwana George Bwana Gere to gin kanyo Duncan Nganye Gere ineno engineer Karol Radul Geri gidi to gigo mna bul to gin jimna Masanja Beno Lucho Kelo gidhiro wachni sa oket chunye kama okwe tineno ka ji Jumapil manyien ji medore Juma ngeso ji medore ameda to kane ji obede pap makoro pap otegno to neno ka nyithindo ka bende koni ok wa disappoint jogi nyaka watugi jogi okaw kindegi gido mijingo moro mar medo gadhula maber koro chan ni kaka wadhi mbele kaka koro wachikore gi Morocco ma bende ang'eno wadhi gogi the 12th man magin fans wadonjure pap kanyo to kwa donje pap to wadonjo kwa dimbore nikech nitiere gik ma bende kwa timo mwang'io ga time mashemeji dabi tibro golo agini ibro koni Kenya nigi maundu nitie timbe moko ma wan ka watimogi to anto mago ng'eni kita kidhi Homa Bay tiyudo ka jok maringo malimbo tieno ka ng'eni onge problem nikech gin mane kaka ng'owa mane gin wudu pinchen wuok ndhiwa awacha for example ukaluongo nying ng'ato tineno ka ng'ama kia to wacho ni mago timbe maricho mago timbe moko nego yiene dhano tim to anto mane kitwa koro nitie miel gajawa gang'o monyalo bedo ni watimoga regulations mag CAF gi okoyienwa nikech welo nyalo koni timbe manya gitimo chano skeawa obuogowa makoro kwanyal kata gocho koro regulations moketi walugi uru nikech mane mamiyo timwa mar Kenya sama koro itimo judgment gitiko ni jo Kenya no host maber no kwanene timbe maundu no kwanene anjao moramora emomiyo CAF no golo gigo duto moko dwa e pap nikech ng'ato nyako ni to vuvuzela teta manang'o to kwadhi mashemeji dabi to atimo waluru mna gigo ma jogo keto nikech mago mag gi chan CAF mokelo koro ka gikelo to gin gi kaka gitimo gigi waluru gigo wadonji e pap wasapota Harambee Stars to moduong' moloyo jatelo mora manitie manyalo manyo joge mondo dhi e pap ago jogo boost jogo dhi e pap odhi one opira ma endalo oksamoro luru nyalo bedo ni joka tamtam nyalo wero tamtams ng'eny dipo ka giketho budho mar CAF opira ka onge siasa ma ng'ama dwa tero siasa opira to mano ng'ama nigi nok mar paro nikech opira is apolitical en johere jite mano bende samonego wariure kaka oganda mondo wa support team mamarwa wawiketo uru siasa chien kidogo waol go nikech kata ma Tanzania gi Uganda gimbe gin gi weche gi mag pacho to naneno ka jo Tanzania nyoweyo mag pacho gidhi gombolo dwe mar 8 dwe mar 10 ka Tanzania ni gombolo kore ka mar gi chaja tendo opposition ni ejero to ne gilinga gi chiem na team gi to wato marwane waketie uru siasa kando e dwene erokamano Harambee Stars Ken changa gi marangisi ni Kenya ochieko ikore ne tuke mag AFCON 2027 nikech chan ni thoth ni tiyogo ni to bende giromo koso podi king'iyo kitikruok ma sirikal oseketo gi tuke manyogo nyoro ariyogi apane kanaka jay winjo kokele no opira e piny mangima opira megwe gi tielo miluongo ni football ni en achiel kuom sekta man gi mwandu mathoth ahinya kendo kopogore gi siasa migoye kor gweng' gi siasa migoye pacho ka mag migoye ombulu ne embe en mana gi wechege matenge to kendo en gi ngadhone machielo kendo embe en gi siasa gi moko maiye mopogore gi migo koni mondo miyud thuolo mar bago kata mana tuke machalo chan nitiere weche mathoth ahinya manyaka timre kech king'iyo kata mana higni mokalo mondo mi wachope rang'iny mane wanyalo kata mana dhi bede mesa ni wambo wakwayo ni yieuru wabage tugoni en higni mathoth nokalo kata ka ja Kenya achiel mawuok madhi mondo mi okwa onge nikech ng'eni nyalo gi onge godo koro ochakore gi kit telo ma untiere godo e kinde no gi riwruok mar jotelo manitie kopogore gi joma tayo adhula nitiere gimiluongo ni lwasi mowinjore bed ni sirikal keto e thuolo no kech king'iyo kata mana chan mineno ni
ka higa mokalo kane Mosepe gini ma jo CAF motelo ne CAF nobiro e Kenya ka mar ng'iyo rang'iny mar ringruok. Ikruok none ka gima ne ok nyal chopo dwaro mar CHAN. Kendo nyiso ni nowinjore bed ni koro ichalo ka gima igoye marufuku. To en riwruok mar sirikende gi emomiyo koro nino ka gikone ne giwacho ni koro omed mana chiwo thuolo ne Kenya, Uganda gi Tanzania omed ikore. Nikech omenda ne dwarore mathoth mar mondo mitimgo lokruoge ma kamagi. Gigi dwaro budget miketo negi, to gikone dwaro mondo mi gichope rang'iny mar dongruok mawinjore. Pewe bo osebedo ka wantiere godo. King'iyo Kasarani, king'iyo Nyayo, king'iyo pewe mag Tanzania gi Uganda. Kenya ken dwaro bilionde modhuro mar mondo mi tim lokruok ne Kasarani to kod Nyayo. To ng'eni wabiro pap matindo ma itimo gorako. Matindo itimo gorako gi mabende jotugo nyalo biro tiwo kapok gidhi e pap maduong' ma igoche. To king'iyo kata pap migero maduong' mar Atalanta Stadium, odhi bedo achiel kuom pewe mabeyo kendo madongo ahinya e Afrika ka. Koro nyisi ni mwandu nyaka ne donje kuondegi. To mwandu donjo kuonde kinde ma Kenya be hinyore kod ka budget mare. Koro nyisi ni pangore gi budget ka mar tayo chenro moko mag sirikal gi chenro moko mag dongruok mar jopiny. To pod nyaka many pesa ma nyaka tim go dongruok mar pewegi. To kod chenro moko madwarore mondo mi tuke gi ochop kare. Koro aparo ni en chiwruok ma sirikal osetemo korka kore mar mondo mi ne gichopo mano kare. Kech king'iyo kit pap mana kiwinjo ka jay wacheno mane waneno Kasarani kacha kod kit pap mano neno mane Morocco tuge Nyayo Stadium kacha, nyisi ni wasebedo kod lokruok. Wan kinde mokalo kane wadhi e pap ma Nyayo Stadium, ne wantiere pap ma kibedo kama to nitie winy moko ma jalosre marumo stock ituo kama igo tipoka oselwaro gimore wi koro paro ni wasego okang' maduong' ma kata koro tieng' mabiro bang'e biro yudo ka nitiere mise motegno mar weche mag tuke minyalo ng'i. King'iyo kit arita ma ne ojew nyoro kata king'iyo Kasarani kende, ngini ma en tielo mokwongo mwanene rang'iny ma kamano mar tugo mar adhula Kenya ka. Koro aparo ni kata bed ni nitiere ywaruok ma kagi kacha ma nitiere oko mar papa inya to king'iyo kaka ne ji riyore mar mondo mi odonji, mago kapani gi gik mane nyalo bedo ni ne wageno ni gidhi bedo welo. Nikech ma gima timore mokwongo, jopiny Kenya oseng'iyo ni samoro papi yawa to koro nyalo donja donjo bua. Ting'eni FIFA be nigi chikege ma bende ikadhogi kokalo kuom CAF to biro donjo mochop ka FKF ka to koro gikone koro itawa godo. Ing'eni ka be eming'ien to rang'iny maru mar ikruok korka weche mag arita kwe chalo nade. Ing'eyo ni pinje ma oko kata mana tuke moko mitugo machalo mag Real Madrid ka gocho kata gi Barcelona, kidhi kata ma piny Turkey kucho kinde mag Galatasaray gini gocho gi Fiorentina gi Trabzonspor gini Fenerbahce gini iyudo ka nitiere ga lweny mathoth ni bedo ga oko mar pap. Kendo iyudo ka samoro ji negore oko kuro ma samoro tamo mana jofwambo ni kik maki. To gin gik ma FIFA to gi CAF ng'iyo motegno ahinya. Koro king'iyo kit arita mane temo ket kacha taparo ni Kenya ne watemo go okang' nikech kane waloso kata gi japich James Apicha gini gi Michael Kinyi gini, ne gitemo wacho ka gima nitiere muolo moro mane japisas mag arita kwe otemo keto. King'iyo kaka sebed kidil gi ji jotugo mamoko, johera mag adhula e pinje maoko kata ma kinde mane go World Cup ma Brazil, ni rodho ji radar gi runge madongo kabisa nikech samoro johera mag adhula nitiere gi juogi moro ma kosedonjo kuomgi tarita bedo matek. To samoro kinde moko inyalo wacho ni Kenya no konyalo mar mondo mi oket johera mag adhula obede wang'e. Koro samoro Kenya nyalo biro bedo kama tek gochie. To kendo king'iyo kit siasa mane gore e Kenya ka machien inyalo wacho ni samoro ng'ato ne nyalo biro chuogore e kwethne moro mag jodholudhe moko ma idwa ni mondo gidonje pap gi thuon kamano to mak mana mago nok waneno kopogore gi ng'uru mane nitie maka gi kacha. Koro aparo ni wasego okang' korka kaka wanyalo tayo arita e pap, to kendo wasego okang' kaka wanyalo bedo kod pewe mabeyo gi chenro moko mabeyo manyalo biro konyo adhula maro mondo mi ogo okang'. Ne wabedo kod chakruok mar neno ber mar korka sekta mar adhula kinde mane jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba nitiere. Mak mana ni weche nodhi obedo achiel ariyo ma bende gikone koro bedo maonge kode. Koro mano ok nyisi ni koro sekta no koro tho. Aparo ni mise manoweyo
koro aparo ni kata Mvurya gi ninyalo luwo kadhi nikech ka wantiere kod FIFA mabende kod FKF mabende nitiere kod ting' mare ma korka kore mar neno ni adhula ota kaluwore kod chike matayo adhula e piny mangima. Wantiere kod duol mochung' ne pewe ma pacho ka miluongo ni Stadium Board mabende owinjore bed ni ng'iyo ni to pewe gi ochopo rang'iny mane. To wantiere kod migawo mar tuke koro wuon. Wantiere kod bede migepe mamoko mabende tayo chenro moko kwanywake kanyakla organizing committee mar Musonye nitie kanyo. Koro konywake kanyakla to giko ne wabedo kod adhula ma koro no koro wachako bedo go nie. To kapod pok aweye korka jotugo nitie giming'iyo niluongo ni welfare mar jotugo. Jotugo ma Kenya osebedo ka nitiere kod midhiero. Ng'e ni CHAN igoyo gi jotugo matugo e klepe mag piny. Koro kaka sani wan gi klepe mane i Kenya kende ma jatugo mar Kenya matugo ne piny maoko samoro ng'ato nyalo penjo ne Olunga no kaneno kata Marcelo Eric no kaneno. To ma en mana moketi ne ka igoche club matugo e league mar Kenya eka koro yieni mar goche CHAN. Kaito bang'e to AFCON cha to koro ibiro yawe ne jo Kenya duto ma gin jotugo ma kaponi do thuolo mar mondo mi luongi e squad mar Harambee Stars tibiro tugie. To king'iyo klepe mantiere Kenya ka pok wachopo e rang'iny motegno ma wanyalo nyalo budget mar jotugo gi. Samoro kata mana chudo mar osara ok dhi nyime yo makare. Samoro jatugo moro chulo 15,000 e dwe to samoro leo kana dweche adek. Samoro jatugo oseleo kata mana higa achiel pod ok noneno osara. Samoro singni ni nitiere malang' moko mowinjore bed no yudo to malang' gi bes leo ma samoro gionge. Samoro bend officials mag team lal kod more. Samoro ko singru kata gimoro matin ng'ato samoro selal. Referees bende gi duol mar jo referees ochode osuru mare owuon. Koro aparo ni mane en thuolo maber mar jotugo yude kama gimbe ginyalo chopo e Harambee Stars ka. To gi singo moko motegno ma ina mano waneno ka. Magiko ne koro sani okelo rieny mar ni kar gini nyalo chudo kata koko chudo achiel kachiel e klabi mitugo cha to karo nyalo chudo e yo machielo. Kata bende samoro ka kitemo lere no Ken chal ka gima bedo ni koro gini imenyo gi televisen mang'eny e pinje mag Afrika gi oko mar Afrika. Miyo jotugo gi bende bedo gi chiro maber. Chiro maber ne Austin ni nyo gocho maber. King'iyo kit tugo manyoro kata inang'eni nitiere jotugo mathoth kacha ma samoro neno mokwongo. Sakwa gine radogo mokwongo. To koro kit tugo man tugo cha to sakwa ne ng'a idhi manyo karo tugo ne club mane en mani marach ni iluongo ni Bajaba waso ne Bajaber manager police FC no kobedo. Tap inyalo paro ka mana tanga mineno mitanga tangi TV ni nomiyo wang'e ni kare police kare ni ga gi jatugo machalo kama. To nwanene mana ka kotugo ne Harambee Stars. Samoro ko edi thuolo man no clip gi samoro josir tuke manyalo tanganwa tuke gi achiel kachiel mark kana wanene kinde mokalo kana Super Sport pon ne siro tuke go. Tinde samoro onge. To aparo ni ma en thuolo mane ber ahinya nikech koro inno ka jatend piny no singo ni kaponi uloyo tugo ka tugo jatugo milion achiel. Koro jatugo dhido milion achiel ma samoro pok no mulo nyaka ne nyuole. To kendo ma en cher gi mijingo ma koro sani gimedo bedo godo. Maka gidhi e tugo machielo ma gidhi rado gi Morocco ka giyudo thuolo mar go Morocco kendo mano milion machielo donjo. Gid thuolo mar go Zambia milion machielo donjo. Gid thuolo mar go Angola milion machielo donjo. Donja tugo fwenyo ni kata joma jotugo ma bende neno mana gi ok wacho ni kare gini chudo ng'ato ne jiw nyathine moro mondo en bende kaponi en gi talanta kik odong chien. Koro paro ni en jip makare mar kaponi wachako ng'iyo kaka inyalo resi ngima mar jotugo mana kokalo kuom singo kende to mak mana ni koro wang'iyo ni mondo wakete mise motegno ma ok bibedo ni nyaka ituke okenya imiye mich moro to kete ni nitiere kaka klepe gi nyalo tagi yo makare makoro kata mana chudo mag jotugo gi inyalo time yo moro ma bende nyalo miyo gi yuto maber. Erokamano nya talanta kata were nigi ber mokelo ne ng'at man kode kendo gi piny ma momiyo kidhi mbalariany machalo kata kaka Kenyatta University wan kod sport science nyalo somo kanyo en faculty makende mochung' kar kende mabe maparo ni jorieko no neno ni CBE ni kaka iluonge achiel kuom thuoke sama koringo pathways kanyo be gidwa gede ahinya mondo konye jowa bende. Governor mopogore gi ma jowetewa gi osewacho nya neno ka chal ka gima nitie jo Kenya mamoko ata ng'anya gi kidholuo matiyogo jo Kenya mamoko maneno gi timbe gi gik ma gindiko neno ka gima ok gihero pinygi. Ana mineno ni mia thuok wacho. Ini governor ja sirikal. Ing'eni
ji ok nyal bedo machalte kama ji nitie ji ok nyal bedo machalte kata mana kaka wanene ka ng'iyo comments mabiro to ok ibiro ka gichalre ema ng'iyo ka jomoko be wacho ni jomoko oseneno ugo thum jomoko paro nyaka bed mopogore mane mit mar dak koro jogo gimbe ginene kamano ting'e ni interest bende pogore samoro ntiere orak moro manyo ng'ato dwaro to tame koro en bende paro mobiro chiwo pogore koro aparo ne kama dhano odakie wuonwa ne wacho ni kit dhano ka kit dhok ntiere tungi ok chwere machalre te ntiere ma tunge kibare ntiere miro ka tunge ogomo kama ntiere marandi ntiere gumo marandi to mane bora en odolore ka ngum kama ntiere bende gumo onge tunge to duto gin dhok gin dhok koro Victor yie mede wach moro ma Jeyo wacho to Ken bende wacho e wach mar motivation ing'eyo ni kinde machon jogo mabet nothalo adhula matin ka wan kamae to bende wawach ni nyoane pap Kasarani kendo nya donjo e sama ber ntiere ndalo ma adhula nokawo ka gima onge berne makata sani e gweng' iwinjo ka samoro nyathi kowuok saa 8 kamae koko ne men gi kata wuon gi ne odhi e orako tinyise mana ni nyaki soma nekech mai idhi ketho saa kuno to wachopie kawuono ma adhula en ohala sports o kata adhula kende to en ohala ineno ka nyoro godhiambo cha nyithindo koseloso milion achiel Victor inza moni walewa holo malak kapok imulo milion no kuomi walewa hinya wanya donje rambeni koso gichachal ni yotiyo je mi paro ndaloga je ingeni chomo wach ne ng'ama ber ma ingeni jahera mar Maniu to kocha mar Harambee Stars masani jamani matuklu nyo tiyo machiegni anya gi Ten Hag matieni kata mana kijende matugo pacho kaegi bedo ni nen former kocha mar Maniu to bende coaches mang'eny bende biro pacho ka biro miyo nyithindo gi kasa magirieny kama to yot mondo mi kilepe mamoko maoko ma bende samoro chudo mabeyo ka gine wiki kwil ni jal manyolo yo gol cha en Austin Odhiambo men jatugo namba 10 kendo mang'ula mar team mar Gor Mahia king'iyo kako chako ka owuok Babadogo kaparo ni Babadogo kanyo kineno kako owuok en ng'at mowuok owuoka e familia ma kawaida tineno ka koro tuge man gi geno ni biro neno ni banka chani umo to samoro ok odhi dong kama ne entiere cha kende tieni gini miyo gi thuolo mar rieny Victor to gima je wacho mabende keno ogo wiye ma wach mar motivation aparo ni nyaka mi puoch gi pak ne jatend piny William Ruto iwacho ni se ogwang' tisembura lakini ka ng'ato timo maber timiye tend William Ruto setemo nyayo weche mag sport gi compare gi sirikand Uhuru Kenyatta to gi sirikand Kibaki cha benonyo kata papa achiel kana Harambee tuge apoka pani nogi mana Jakom Raila Odinga prime minister mana kan prime minister ma Jakom osechungi tim ta abiro kar Jakom kanyo ibiro ng'iyo ki compare Moi e mayande ne chopie pap kendo ibiro ng'iyo ni kata mana lap mar tuke makasarani ni Moi ema nogero igni 30 mokalo manyaka sani jatend piny magere ya lap kendo makoro nyalo loye Kasarani ni en mana William Ruto mano Talanta Sports Center migero ni bibedie mapek kendo idhi pime mana gi pap machalo Old Trafford gini Old Trafford mano pau mani ode kodo maraji Old Trafford ka maka kodho chwe gonya ka jo Victor to kikwi en pap mar Trafford muti kipimo jok mose tugie kanyo to biro nyisi ni Old Trafford kanyo pimo mana gi Camp Nou gini pimo mana gi Santiago Bernabeu mar Real Madrid Santiago Bernabeu gini emipime go alap mige
igero ka e Atlanta Stadium ni di bede rang'iny ma pok odwaro yude piny mamwalo ka to William Ruto ema gere wasetemo bende sunde William ni lakini kaka motimie maber ne kaka nyo wuotho gi jotugo gi kanyo jotugo gi pok otugo Victor ok yot mondo jatend piny president mar piny lim jotugo tinyalo paro chien kacha sama oche mag siasa omit ni kuome tiende ni nitie mijing'o moro ma kata in kiromo gi jatend piny mobiro morwako lawe mar adhula momoso kanyo ting'eni moso cha William lwete yot kata mana kanyo pok ochiwo singoni ok apani no moso kijende ka nono kijende ka nigi udi gin gi school fees gin gi mahitaji margi to kama William obaye kakoro kindiki mako bayo tinene gik motimo kama to kama William obaye William empower Kenya One kineno kubiro kamacha ma okinyi makawuono saa 2 koseromo ne okonyo nyithindo kamondo koro gidhi kwenya gise kwenyo samo biro kamacho miyo gimijingo kae tichaki dugo kuom ogai mara ODM Raila Odinga osechunga Harambee Stars kinde duto kiweyo kata mana Gor Mahia bedo ne kende kata nikech samora mora mineno kodonjo kata tinno ka pap jaji ni bedo neno se wuotho gi tim ni jotelo madongo ka samo wuok kata mana ken biro nyisi ni kata mana kinde bane wathala adhula e high school kacha ka principal obiro ka mutimi atimo rako kata kudhi tugo gi tim moro ma Mr. Nyango biro makoro chung kama tineno ka ken nyalo chenji moro ma to kara kitmiel momielo bende mokete pap onyalo ngadi ko ka Mr. Nyango ne koni no tuke go juice nti mijingo moro ma imbi neno ni president neni koro ntie yore ariyo ma president biro ogai mar Azimio Raila Odinga to bende gi ma fans johera Victor ing'eyo ni kata kan watuga dhula ikor gwen kacha to kiwinjo ni yuri moro miero nitie yura nena emo mi ndio pira moro manego miwacho ni yura nena gavana adwa ni weka malir kaka gawe no mondo kawe yuri matin David Oyola kiasa wondewa ni gol do jondhiwa gol nying jondhiwa dhogi kijana mar Harambee Stars nyolo cha en wuod Kanjido to ndhi pwaka hero kama na nyakwara mogi wakawo ywe matin waduo kendo nyakwara moga jwang weche pod thoth ka endi ka waduogo wabro make mana kod kama waweno bende wabro ng'ia nena ni tuke manyo orumo mag sikunde mag sekondar talanta nyo nitie kanya mathoth ni nyakwara moga jwang bende Kenya oseketo kenge mowinjore mar neno ni yawuotwa gi nyiwa mago adhula gi tuke mamoko bende wadoyo gi kendo waiko gi maber ne gima kiny kete mana kama en kaka wanene or ote marika kidhi Facebook live kaachiel kod X bende wantie kaachiel kod SMS ma en kaka wanene kete mana kama What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Simi, anadoke yekoni. Aboduo gi pari Rajiv gi Monty. Kamora chiel gi niti be. Unto wuka pio pio. Bro chuno no mondo wadwa tika kamora chiel ka wan wawinjre. Nono wabro medo dhaw to kwa biyudo kony. En ang'o momiyo wach niti ni chando chunyi kamae? Koso ndi kaka inichano bedo gi weche hera gi Vikram. Weche manano. Ana penya ni nyako maniti no. En ng'ano?
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma eno kilo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit manigi suya mamit kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mana kamano nyakwara Mogajwang' en kinde ma bende wabro somo ote mag jopiny okinyi ma kawuono. Ote thoth ka ma bende oro ote mag puoch gi pak ne Harambee Stars. Chris Kanisiaya donge stadium ma Seattle pod ohingo ma Kasarani matin. Ma Chris Pilot. Mano piem mamet. Kone nigi dai gite matema ma chok di peluf 20 kende. Eno piem gi Rosh. Lakini adiera maber ni stadium ma Seattle ber.
In fact, mabwana ni wacho mo kadwa luongo ni Ohingo. Yes. To jo idu podi dwa mede. Yes. Apani governor kane orado gi jatend piny. Jatend piny no promise ni KDF bro donjere. Koro wabro bedo gi world class. Not national. Ero kamano, world class. World class. Ayie kodi nikech ng'ama nogoro kaka nogoro stadium Masiano. King'iyo gimoluongo ni artistic impression mokwongo gi kaka structure moselos. Nitiere ndhadho moro ma en go mopogore gi Rosh. Mana dire mar wacho. Wacha Rosh rie nang'o? Obro teno gi kidi. Koro wasewinjore ni Masia ber. Olo no. Ero kamano ahinya. Aito Ken Odhiambo wacho ni maka joma amora ahinya gi kaka ukolo weche kaka wanene okinyi makawuono. Adiri makende ni jatend piny Kenya William Ruto osetimo maber ahinya. Bedo ni CAF nyalo bedo gi confidence to miyo piny mora mora ratiro mar bago tuke mag CHAN en piny maduong' ne pinje mathoth. Mokwongo, political environment has to be conducive. Arita mar pinyo nyaka bede yo mowinjore. Machielo ka gima Jay Bonyo wacho ni political goodwill no was at play. Nyo waneno gini. Parne jo piny gini bire kinde ma Gen Zs nyone gi ng'anyo tarik 25 dwe mar 7 higa ne. Ma jomoko nyone gi to ni be Kenya dhi bago tuke mag CHAN koso oyo. Kuom mano jo piny must be very patriotic mondo embrace godo tuke ge. Our local politics wabro mana goyo tok tarik 30 ka tuke gi oserumo. Ng'is jo piny ni tugo mogik mar finals ibro tuk Kasarani ka. Koro nyaka wachiw lwasi maber e kinde ni. To timore maber ahinya ni gini be timore kinde ma skunde boloro. Koro traffic jam bende ok dhi bede mang'eny ahinya. Koro jowa olu mana chik moketi kenero kamano ahinya kane dala mar Siaka Baba kanyo. Maka jumo oyawre ahinya. Gimiluongo ni motivation cha ema chal gi banyo ngiso nyomiyo jitugo mijingo makende matuko kanyo gitugo nyoro. Kata kamano wan wakwayo na gima ha maber ahinya. The doubting Thomases wang'ni nyakwa disapprove gi etuke mekwa erokamano ahinya. Maka juma arita no jiwo mokalo wan kaka Red Berets nyewo wantie kanyo an obila kendo wakwayo mana jopiny ni mondo luw chike moketi gi stewards matayo gi kuonde monego bene gidhiye. Jomoko ne bang'o dholuo aching' kendo bolo weche ne jo arita makono ma ok ber. Order has to be maintained. Ka iwinjo ka en Ruaraka erokamano ahinya. Mano bila okwayo gi muolo kamano. Wach magi mokalo. Maka joma traffic disruption to we should expect okobilal anytime soon. Biro mar Jakom Raila Odinga kaka jaera mar tugo ne ber ndi. Akwayo mana jotelo mamoko mag opposition bende de ber ka gini tugo no mondo wang'is achiel mar oganda wa kaka oganda jo Kenya. Weche mag werok mag siasa to wanyalo goyo e kuonde mamoko. Machielo ka penjo ni to I hope ni crusades moko ma iluongo ni mega kendo ndike in quotes ni ok bibede Kasarani stadium management kik yiene jogi ti kod loom ma oseti maber. Mega Moreba. Mega Crusade. Mega Crusade. Kogeno ni mano kik betie ni Lost Auditorium moro mabiji nyalo ga dhiye sama weche mag crusade kamano idwa ni luongi kata mana buche mag siasa mamoko mondo kik waketh gima oseti iye gi pesa mar loso erokamano ahinya. Maka jomo oyawre Governor kawe mos makende Mastani Ogada wuod Nyando wach ni aluwo chenro live e YouTube ni amor gi analogy mare mar dhok. Okay, erokamano ahinya. Maka juma en mana jowa mondo rally behind Harambee Stars Mike Meet matugo ni bro nenore lela. Tabu Manyoe wacho ni ingo ni chal ka gima Kenya Tourism Board KTB nyone go ti gi thuolo ne mar temo songo bende piny Kenya sama timo sports tourism ni wasongo nyaka Masai Mara gini Ruma National Park gini kod kuonde mamoko ma jolimbe bende nyalo bire. Ko wacho ni ka opimo kod kaka televisen ma Tanzania nyo ngiso gigi dweche ariyo ka tuke mag CHAN poko chakore ne ngisi ni joka ne chalke manogo mbele to wan kata airports madongo kibire to messaging mag CHAN odwa bedo matin koso di beni pesa maonge. I hope ni tok tuke gi ok bedo gi Rio scandal moro kendo kar marketing kanyo tapa ni
CAF Emma was in charge. Yes. Ineno kata Nairobi ka by week mokalo nwakoni onge kata billboards. Yes. Marketing gine magitimo. Yes. So tadira makende eni Kenya Tourism Board bende nyone go manye kamoro made gidonje. Yes. Mar dhialo piny Kenya to kendo ngiso gigo mabeo manitie. But in terms of branding, marketing and communications to mago to cafe manuchunge gine magitimo kigin. Emomiyo kata billboard mang'eny nyo chako mnaneno juma makoro kutar ticha ngwen gi ticha dek gi koro gichako keto gi oko. Obed ni en mar wato gi gidwa chako neno chon. But restriction mar CAF na pani Michael Kinyi ando pime maber gimomiyo okwane ni billboard kata mna advertisement mag TV gi mane wacho gi mana juma mokale ka gi approve ka koro chak tim kamano. Koro jiwe soko serikala mano kanyo kidogo to kech tukegi obag gi CAF ok serikal piny Kenya. CAF emobago tuki. CAF emobago tuki. Yes. Koro gine magin chajo mago. Iwinjo kaka jopinyo loso governor kapok wachne Ken. Aparo ni kama J10 no nyone go beni Kenya Tourism Fund sudi e machiegni nto ere role mane ginyalo play nikech adier kaka nyabi Kasarani kacha mondi ya town ka michop Kasarani onge gimora mora ma piny Kenya jo uso. Ting'eyo ni adhula gi sama timbe gi obiro ginie gi thuolo mabe samoro gi ywe kaka kawuoni neno ka adhula onge. Wanie gi Nairobi National Park kae mantie chuny boma, wanie piny mantiere gi National Park chuny boma maduong'. Koro sani bende ineno ka ginyalo dhi ginene omuga ginene le ma bende nitiere to bende nitie gik mathoth bende Nairobi ka mopogore gi weche mag le kende. Koro aparo ni nyo gidwa nindo mana kaka Joinjo no wacho. Waneno ga kunde mang'eny ka gidhi mana kaka iwinjo ni neno e Tanzania kocha TV gi ginyiso gik ma Tanzania nigo. Tanzania bende nyogo mana mbaka gi CAF ging'iyo ni ere kaka ginyalo take advantage. Ithuolo to kineno Nairobi odwa ling makata nyithindo mang'eny ji mang'eny dir man tango matimore Kasarani. To kineno kama devolution conference nitie. To piny lich ma pichni ma governors opong'o ndara. Kidonja ni to governor giwend gi telich. Aparo none go beni wang'iyo ni ginyalo take advantage machalo nade. Gimachielo madwa wacho wi wach no en ni mana kaka iwinjo wach tang'ini wabiro duoge wach mar talanta kae e grassroots kwa waseduogo e Nyakalondo kocha. Ne en thuolo maberie Victor mar neno ni to ere kaka Kenya nyalo pimore ahinya kwa chomo tuke mag AFCON. To gima nyo timore maberie ahinya mabe joweche ga osewacho en wach mar arita kwe. Anyalo miyo obila manyoro nyo nitiere Kasarani gi jotendgi atamalo 90. Victor nyo gi act professionally. Ni neno ka kinde mang'eny kunde ma wantiere tido ka gibiro mana gi tiagas to gi arunge madongo dongo. Arunge kanyo kine kendo jo kanyo go mambaka gi jike chidonjo kama to gi guide inyisi kuma otiko ni nitie kama ibeti ntiere row ma intiere iro ka nyo gicho bedo organized maber to bila nyo pangi to bila mo pangi be kaka nyo gi luoro pauche gionge wach gi jopiny. Jopiny kacha dira ria de to mano be mit mar opira. Nya neno ng'iyo moro mag jo siasa moko ma bende nyo dwaro donje kama okono go bende gitiyo mar donje to ni garo gi chien. Ni garo gi chien nikech mana ka kiwinjo wacho ni kit dhano ka kit dhok be. Ino ka dhok gi be kol gi e kul. Ti mamoro chwo wadgi emomiyo itwe gi nyake e kul ka loj. Iguro ang'o mi iguro loj e kul. Ntie moro mang yudo ko gwaro wadgi. Eno muche kama jo nitiere kata ka dhok dhi modho. Teno ringa to se ma chwado wadgi tung. Tido kaka ma dhok nitie achiel dendo gwarore to gin na dhok ng'ata di. Dhok ng'ata achiel. Ero kamano Ken. Ka lungo duoko gi penjo mag jopiny gi mapiyo piyo kapok wadhi e chuny wach moro machielo. Awinjo ka ng'ato temo loso ewi wach mar Kasarani. Ng'eni macharo koro pap mantiere gi telo mare. Koro samoro kata mano hala inyalo go kode. Koro ang'eyo ni nitiere okenge ma iketo. Ma sama kore dwa go kode ohala ma idwa ni mondo dhi time nyasi ni moro. Tidhi go ni nyaka gimiluongo ni damages kate. Maka poni dhi ketho gimoro to mago te nitie ka e chudo makama. Koro aparo ni bende ok de ahinya makman ng'eni FKF be nitiere kod okenge ma oseketi gi management kata telo mar stadium bende nitiere okenge ma oseketi kaka itiyo gi stadium no nikech en e lwet
board no mabende tayo chenro mag kinde moko ne jaro soja ne Uhuru Kenyatta jatend piny mokalo no ketoga kaka achiel kuom jogo mane nitiere board mar stadium. Ok ang'eyo ni gi chopo kanye gi chenro margi makamago. To anyalo paro kinde cha Nyayo Stadium gini ne pod nitiere hali marach. Koro aparo ni sani jo board mantiere sani nyalo loso ka en gimi nyalo loso go monti loso kode mwandu yo mabende ka nitie gimo kethore jo pod chaki Kongo. Kech gini kanyo be ng'ato nyalo loso pesa to kodog loso gima chielo mokethore. Gikone bedo kod paro moro man ndalo moko no biro mane sports study management board jomoko nosomo gi paro kada mana ka sare no ndalo moko kambi mar tuduk mar Safaricom nokawo ting kum tur mabura kada mana nyayo ka kambi mar soda moro nokawo ting yes koro ka ginyalo ng'iyo riekni gi yore mamoko mar pesa sama tuke machengi onge to ere ka ginyalo yudo pesa mondo gitagodo grit godo pewego nikech pewego nyaka rit gi mana gi pesa kenje ngini kanyo be nitie nyaka jomondiki ma michulo joma keto ler kanyo joma keto arita nitie nyaka medusa kuondego mabende nyaka ng'e to teyni go rieny machalo nade mogini ang'o miloko ang'o maonge koro nitiere weche mathoth ahinya matimore kanyo koro nyaka to pesa nyaka gilosi ting'eni kanyo be pod osuru wuokie sama giloso pesa cha to nitie mong'adi mochomo usuru kachacha bende pod konyo Kenya e tayo chenro opogore anya to chenro mag tuke nikech ng'eni kuondego mako kigole pesa to kata kaka inyalo tayo tuke ma wantiere gode pacho kane samoro nyalo bedo ni matek koro en gima nyaka to ng'i riekni maber ma ok nyal ti kode marach nikech ng'eni ko ti kode marach to obiro bedo ni wan gi pap machalo koro kaka City Stadium ma bende kinde mokalo ne samoro ne en kata bedo ni notin to ne en pap man gi ndadho moro kidogo ma Gor Mahia nong'e godo to nikech samoro pesa matin kodonjo to metero ne pap to onge chalo ng'ama nitiere gi gari mar matatu ichoko to gatatu kitere garage mondo dhi timne repair kata dhi lose kuonde mokethore koro aparo ni en penjo maber ahinya kata en wach mane ber mane jagono wacho ni kik oti kode e weche mag timo samoro time moko ma ok ni kare mang ne pap kethore to gikone ok tim ne lokruok mowinjore kapo ni omi ng'ato ting kata omi ng'ato tich mar dhi tayo pap to tayo pap mong'eyo ni kapo ni ang' okelo kata jo orengi moko no biro go wale iye kata jo na ingine moko biro miele iye to gimowuok kanyo nyaka to ng'e ni pap to mare modong' milose godo en mane pesa magijuogo no be nyalo rito kendo loso pabno wabede rang'eny ma Afrika ma milambo nitiere cha ma pewe manotigo de World Cup sani king'iyo nyaka sani pod beyo ma king'iyo kaka kineno TV ka jo Afrika ma milambo tugo South Africa tugo tiwacho ni mabe Afrika koso ma Ingereza kech macha tugo manokelo negi pewe ka to nyaka sani oketo gi kama gintiere cha koro ma tugo mar chano kelo no pewe gi kwa rito gi mwachope AFCON to AFCON bo chako medo wa mijingo mar pewe gi nikech ng'eni sani koro be jatend piny be luorore nyasi mag dialo Kenya e weche mopogore madaraka mashujagi pod pewe mamoko medo yaw kitui gi nano kidhi yaw kucho kamano koro kwa medo gi kanyakla to biro bedo ka wan gi pewe maber mabro konyo wa jiwo talanta ma were pacho pewe maber rang'iny mar FIFA kende ma kanya kama pogro kuja bedo kanya to pogro nyaka bede piny ka piny Nyagwar Perez. Okidwa crusade pa. Amega to beda. Nyaka jo mega bichudi. Ero kamano. Gavana, ero medo gimoro ka pok waduogo e radio. Okay. Adwa medo pok waduogo. Okay. Iparo na kanyo ni joma ne winjo kokalo kuom Ramogi FM waseduoge ya monya kwa Ramogi Jwang ne wasomo ote mag jopiny kalore koda wach mokwongo mane wago e mbaka ka Gavana thulu mari ntie kama ing'ada go sama wadoko cha ma wacho ni Abdullah bende mit mana ka yuri moro mie papi ng'eni gintie nekech ng'ome nyaka nego e mana dabal kochomo ma biro nyisi ni king'eni kayuchi moko welo moko nyo bire gweng to pod gintie pok gidok to kasama no tugo go tateng kata Misambi High School ting'eni yang nyogi bigi neni chieng sport ting'eni ntie ka kitugo koro mane momiyo jo Kenya ka nyo wuok oko mathoth kamacha kendo nyo biro macha ka yuoth jo tugo ka ema nyo ni kacha kendo pap no pong mak mana Victor ntiere lesson ariyo ma piny Kenya to gi jogo manyo tayo adhula cha manyoro nyaka dog godo kuonde ke chwase wacho maber to ntiere kuonde ariya dek mabe gap ne nitie achiel ne ntiere korka Otiko nyo nitiere ng'ikruok nekech ibiro winjo ka chieng wuok tich sama ne waka to ne tikede no sirum actually ka ne pok wachako kata mana kaka wane gokinyi to ka ni itemo manyo Otiko tinyisi no Otiko setima ng'o osedite to ka ni ng'iyo pap nyoro Victor pap nyo kopong' thich
ntiere king'iyo kata pichni mamoko manyo wagoye mane wabolo pap nyo ok opong' thich ahinya ka VIP ka inyoni nono madhano dhi opong' e bang'e kata VIP nyo ok opong' otiko kanyi penjo nindo jok mane okaw gi nyoni kanye to sama ne pap ok opong' malo kae ni king'iyo kata mana kombe mamalo mogik e row mamalo mogik nyo onge ji jok mane okaw otiko gi nye gin kanye nikech ng'ato ok nyal ng'ado otiko to we ma ok odhi nyisi ni samoro nitie jok moko mancha ne ong'ado otiko mang'eny ka giparo ni gidhi rite dhoget kacha mondo koro gichak giusi e nengo ohala jo black to ohala wang'o koro aparo ni jokaf go kech ang'e ni giwinjowa ka ok giwinjwa to joma winjowa odhi onyisgi ni ginyalo biro gi system mok nyal samoro yiene ng'ato kawo otiko maloyo 5 mano en achiel kumachielo bende kumanye wacho na nyo ntiere onge mara arita kata mut manyo odwa wuok anyalo paro gimoro sa 4 kama ka Ken oro na video no kech chieng' ngeso na go kwano to anyalo dhi Kasarani kucho gi nyithindo bende dhi one adhula ni to wacho ni onyalo bedo gima riski matin okongwa dhu ane akonga dhi ane kenda eka chieng' machielo dhi to naneno ka ntiere jonyuol manyo biro gi nyithindo kendo nyithindo ne oneno pira makamacha modok en ni jogo mochung' ne arita bende nyaka ng'e ni adhula makamacha ka inyalo yaw pap chon bora ni ng'ato nigo tiko nikech ing'e ni gima miyo ji monde pap en ni ng'ato ok dwar line mabor ok odwa bede lai mabor ka ng'ato chopo kacha sa 4 to ere gima idwa rito ne ng'ani nyaka ang' norom sa 8 ni eki yaw ne ranga to tiko to en godo nikech ing'e ni dhano en dhano ka ng'ato dwa bede lai marabora madwa ka chiegni dwa chopo town kuom seche 2 to chung' kanyo en gi nyathi kata en kende ng'ani bende ol koro aparo ni gima duong' monego jogi ng'i nikech ging'eyo kaka gipango weche gi makaf gi ni ka ng'ato nigo tiko mochulo to kinyalo yaw pap kata obed mana sa 2 mondo mi kik dhano dhungruok mar dhano mani neno timore Thika Road cha ema nyo okelo gima chalo kamach mamacha to kanyal blame ne fans kech ng'ato ne mondo mi odonje pap chon koro aparo ni ka ginyalo bedo go kang' kech gik makamago be buogo ga ji miyo ji luoro dhi e pap nikech kanye mangi neno ka koro tia gas dire igo ji gi rungu jonjore be koro kikore gi ji iye kae ka gi kaf nyalo bedo gi plan nikech kaka timore Kenya samoro pogore kaka timore Ghana kaka timore Kenya samoro pogore kaka timore South Africa kikriwa rewa ging'iyo ni situation ma Kenya chalo nade ka ji nyalo donje pap sa 4 jomo omondo ka gini yiene gi ayie to ng'ato dhi mago tiko ne to kama obede to chak mielia ochak mana betie gi morne mok ni riwo ji te ni biyaw ne ji sa 6 te bungo jino samoro nyalo kelo masira erokamano kionge go tiko bende keke yuor kocha nyakore mogi kaf gini e lwetgi nyakore moga jwang' Ken mopogore kod mano tugo ni poni tie kodwa ka kuom thuolo mar ndalo mabiro mar 28 kama nikech orumo giko dwe ni to nyo an gi tuke ma nyokelo kanyakla joma tindo mane skunde mag sekondar skunde ma uke piny luo nyaneno ka beto dhach maber skund sekondar ma manywanda maragai nyeno kaka gwadhula kangnone they are guys ang'eni wach misebedo kilo ahinya e mesa mar weche manyien gi weche mag tuke un kod japicha gini gi tim mangima Senior J Bonyo ma osebedo kamiwa lai ma direction kaka weche koro chale Ochieng' Emmanuel gini miwa chuny wach be wasetimo kinda mar neno talanta ma waneno e kinde ma sikunde gi tugo waneno kaka warito gi maber ahinya sani wan gi wuod Adrian Kibet sani koro ni mane piny Spain Celta Vigo kendo wachako gi kanyo bing'eyo ni donja Adrian Kibet e Celta Vigo omiyo Celta Vigo yudo jo Kenya mathoth ahinya maluwe kokalo weche mag mbui mag tudruok mar X to kod Facebook to kod TikTok manyaka sani samoro yudo ka samoro ka gichiwo ote margi to gichaki medo Adrian Kibet e bathe kaja gichiwo nyaka gi Kiswahili koro mano ng'isi ni piny oyaorenwa ma koro nyaka jo Celta Vigo nyalo tudore gi jo Kenya achiel kachiel aneno ka ja Kenya moro penjo kacha ni koro mosabiro ja Kenya moro ndiko penjo jo Celta Vigo ni to be Adrian Kibet osemiyo lunch kono to yacha duoke kendo ndiko maber duoke ni aparo no oseyudo gimoro osebilo nyalo kara mana bedo ni ng'ama ndiko gigi en ja Kenya moro moyudo koro tich manyien koro mago gik mantiere ka nikech koro piny yaore ne joma nigi talanta ng'enia ka wadok chien e tugo manyoro mar Harambee Stars kadok chien matin kapok adok e mag sekondar morumo ka eno jatugo manoloyo miluongo ni Austin Odhiambo ne
ineno ka nitie picha moro manolungo keto mane orwako law mar tournament kata tugo mane obagi olunga higa mag 2018. Yes. Kano tim odadhoge bang' tugo manyorocha nowacho ni mano kinde mane nitiere skund sekondar. Koro ne giloro skul koro duogo e gweng' koro to olungo loso tournament apa ne en bag dogo. Olungo loso tournament higa 2018 mano higni manok chien ka 6-7 ka. To mano ne en e sekondari. To sani ting' molungo osebedo ka nitiere godo mar Harambee Stars mar loyo mondo ting' Kenya malocha en moting' e ng'enyo. Koro nyisi ni kaponi nitiere tudruok maber e kind talanta e kor gweng' ka to gi kuma jatugo nyalo gowe gikone manyalo miye yuto. Taparo ni mane okang' manyalo goyo okang' maber ahinya ma onyalo bedo kaka pinje machalo Ingereza gini. King'iyo higa mokalo tuke mag sekondar ne tuke mag sekondar nogo e rang'iny moro ma samoro iwacho ni chien kucho ne pod wang' gi nyadhi no pok wanene nyadhi manogo ego higa mokalo mane higa mokalo mane wabedo gi tuke manoyuore ahinya manogo ne Bukungu koso nogo e Bukungu Kakamega. Maji nochopo mathoth ahinya to kanya nyaparo ka babu namwa gino chako dugo paro ni koro ka wachako wayiere jotugo e iye ka mondo lose tim moro kendo koro gidhi gichuogo gimiluongo Talanta Hela ma koro gikone wayude nyaka tim manodhi ogocho e Sekafa mamite mapok wadwaro nong'o nyithindo maraga matindo. Ng'eni kanyo wadugo yudo nyaka jotim jomanyago yo igni matin 17 manyago igni matin 18 manyago igni matin ne 21 23. Koro aparo ni ne wago kando kata mana tim mar nyiri ne wachake kineno ka ne ochake gi timbe mag nyiri mag sekondar kwa biro kwa idho e diere ka higni mokalo ok wasebedo kwa ntiere gi gimiluongo transition kata lokruok maber kiwuok e talanta ma e sekondar to kidonje kama koro wane rang'iny mar tugo makoro itugo gi oko ka. Taparo ni okenge mane babu na mogo temo kelo ka nomiyo koro wenge wayepo makoro gikone wadugo fanyo ni kare nyalo lawa dhula ni igole gi piny kucho. Keja nyalo paro kinde mane Eric Marcelo ja sekondar kanego adhula malich ahinya to gikone duogo neno koro Marcelo magocho nyaka sani cha kendo ma achiel kuom joma otegno ahinya Harambee Stars. To inyalo paro Blackberry Odhiambo kuma nowuok manyaka gikone ochopo. Koro ng'enyne jotugo gi king'iyo gi matut ahinya gigi chakore ga gi skunde gi. To kaponi oket mise motegno kaka koro sani CBC bobiro mar mondo miyo ng'eni oket mise motegno mar talanta moket gimiluongo ni political goodwill ma ok en gir siasa kende. Taparo ni wanyalo go okang' e tuke manorumo mag Kenya Secondary School gi ng'ama nong'e Agai kinde mokalo ne onge nikech Agai en school an ngina some school mar mix miluongo ni Manywanda manyiri gi yawuoyi wan kanyakla koro kanyo en mana warruok mari magoli oko to yuto mar jibe ni piny samoro kata mana yeo wuoche minyarwa kitini mondo igo adhula onge nikech samoro yuto mar familia nok mane nyalo kinde cha nwachulo pesa matin e higa ne 12,000 higa to samoro kata to inyalo paro ni ng'ato ka nyalo bedo gi talanta kanyo to talanta neno gimo nyalo timo go ka ng'ato komako bade nikech samoro en ng'ama chielo mong'eyo mopogore gi tok chiel mar skul no onge. Koro kanye manyaka koro serikal donje to gi jokanyo mamoko e sekta mar tugo donje to gitelo mar skul be donje. Ing'iyo Agai sekondari japuonj Akoko masani principal to chalo coach ineno ka ne ane pap kacha throughout sakasa mar Agai magiko neno ka Agai ochopo kama ochopo kendo odhi kodgi tieng' ka tieng'. Tinna Akoko ne osegolo jotugo machalo no abich gene machalo Blackberry gene mago to jomo suwo ke lwete Akoko. Kano bira Agai to go kwani kora Agai ka samoro somo osebedo kwa chopo rang'eny makama to samoro skul ni ochoko nyithindo mantiere kore kama samoro no koyudo nyalo mar somo ne nitiere kiwango ma opogore samoro nitiere rekni mar ng'ato mar chuo kwante to samoro nitiere machielo mok chuo kwante ta kindi nitiere gi machielo monyalo timo maber odhi ofwenyo ni kare nitiere adhula be nyalo go e skul ka to fwenyo ni kopogore kod somo bende wangiso nyithindo gi mondo somne to talanta mar adhula mantiere i Sondu kata gi wenge mamoko mawuok alwora kagi do wanyalo kawe motegno teneno ko golo skund cha ma kikiano donjo higa mag 2023 otere nyaka level mar county
to chako tere kendo e level mar county e gana 24 higa mokalo sane no tere nyaka national menno kaka ma national kanyo pongi maka Garissa girodho gonde ochiko koro nyisi ni rang'iny mar tugo ok ochuno ni bed ni in school ma national kata extra county kata mana school mar kor gweng' mineno mochak matin no kapo ni nitiere gimiluongo ni goodwill mar telo mar school telo mar gweng' kanyakla to gi sirikal to kang' pod inyalo mana go wachiw puoch gi paka poka weyo akoko bench manotayo tim cha nyaka kama koro gi okakoko agai bench manotayo tim cha nyaka kama gichope kama gichope cha akoko principal nitiere nyako mane wasomo gode mbalariany nyino Nelia Wino ang'e neno ka pichni nene luorore oko ku ang'e samoro ji e penyo namba ne Neli ne wasomo gode kinde antie gi namba ne Nelia Wino kane wantiere mbalariany nogo basketball tingeni ka neno ko bedo ni en jalup japuonj mataya adhula tawacho na dier kare kaponi nitiere mijingo mara jopuonj to nyithindo nyalo dhi maber nikech macha ne nyako manohero tuke gi sports kabisa taparo ni skune nyalo sumo mago ji osetugo coach kaka coach mar game Maragai mano Ibrahim Ateng mancha no ka Emmanuel Gino dadhoge e chieng moro ka ngeso moro ka negi ne pau tuke kendo Ben Julius Gini mabende en japuonj matayo chenro mag adhula joge ne nitiere oko kendo ne gitemo ngiso jopiny ni kopogore kod buk mabende watime maber nyalo mar school nyaka wamak tuke gi motegno mondo nyithindo kinyne gibede kama ginyalo yudie yuto erokamano ahinya senior iwacho imiya paro the late principal ma Maseno school Polo Tula Nyasaye oket chunye kama okwe weche mag basketball kanyo no mako gi chunye duto te nitiere moro be niluongo na Madi mister bende no mako weche mag rugby kabisa ndalo no senior inyalo wacho ang'o kokalo kuom wach mar temo jiwo tuke ka wang'eyo kaka tuke nyo bedo ahinya ka wang'eyo mag sekondar ka erokamano nyakwar Peres osewacho duto maber an we awache marach mabende osethago chunya VOJ jopuonj mapuonjo e sikunde mag sekondar nyaka we nyithindo otugi nikech apart from just tugo ni sikund yude mich nyithindo gi bende ineno gi jok mak nyalo kawo gi tero gi e level ma mbele nitie king'iyo tuke manotug koro gima waluongo ni Nyanza machon an kana tie sikul en higni bura to kata tok mano kata kanyakwar Peres giri nitie Fred giri nitie okawinje tugo manika tugo rumo to jinilie tribunal no pira kapira ko tiegi to nitie case to en case ni sikul okawo nyithindo moko jodongo moko nego bed nyithi sikul tugo iluongo ni mamluki ok wanyal bedo kamano Tur Sargasian no pira kapira mogo ma in kanyise mor ni tim ni odhi e quarters to kichiogo kinyi to ni tribunal ni ogolo tim nyeun gi mamluki tim moro kende miket gino demotivate nyithindo it is wrong, it is illegal. Jopuonjego action must be taken against them. Nyakwar Peres report ten to ni kori kawo nyakwar Peres to ni dhi tugo kar nyithindo madhindo nikech dende ten waketho na mbele kai ni kori kawo ja form 3 ni kori kawo ja form 3 it is wrong. It is wrong and we must say it. Nyaka wawach ne jopuonje mondo we nyithindo gi otugi. Akiana ngoma coach kata japuonj maduong' yude ka sikul otimo maber ok ang'eyo nyakwar Peres ong'eyo bro wachonwa lakini en tim marach ni sikul register nyithindo moko to ka gikae mapiny gi to nyithindo gi ema tugo to kochopo kuma koro idwa neji ma scouts nitie tikawo jomoko irwako nyanena kiani nyen kale wuod mwalime manyondiko ni nyalo dhi e skul tuke mag nyithindo gi ni dhi support nyathini nikech tugo football to kichopo na bench lau mare ondike nyaka nyinge king'iyo list nyinge manitie nyaka hike to king'iyo ng'ama tugo to ken nyathini Ogweno Fred
Koro bende orwako nyasa gi boots go limba tike lich yellow plane en gima rach ahinya en gima rach iketho na nyithindo manigi talanta madwa tugo nikech sama koro itimo kamano ma sikul okum higni 3 nyathi mane ja form 2 to rieny to tugo pirani itimo ne ang' ngimane isimo tache mane chakruok mar mibadhi so nyaka wawacha ni wawe nyithindo tugi sirikal kata migawo mar somo ong'eyo gimomiyo sports en part of curriculum yawo wi nyithindogi miyo gi socialize miyo gi develop miyo joma ng'eyo kaka yiero talanta gi kawo gi chon to in ka koro ikawo mamluki kelo ni mondo nying sikul oting' malo mondo nying sikul ochope nationals to nyithindo manyakulo tugo mong'e tugo manyogoli e zonals akekata zonals poditi wan wachako gi base twadhi zonal twadhi division twadhi district provincials eka bire national akia ni tinden mane nyaka jopuonj we tim marachni kapo ni nitie ng'ama tiyo kodgi kata ni gin jogo punda gi ema gitiyo godo nikech ang'e ni moko tiyo gi jogo punda mondo sikul owin then gimiyo gi gimoro giwe tim giketho ngima nyithindo matindo mane gi talanta mar opira nikech ka nying'iyo ma Kisumu County Kisumu County ji dhigo quarters to kichiyo gokinyi en Kisumu Day karomo sa 6 to pondo sekona nigi chose lokore en sijui Kisumu Boys kaling Martins ji agai ema koro wan kanigo opira to kasi na panga mar gi Alan man walo pile nikech Alan onge ka no sina panga pile walo gi e base to ng'e joma no tugo ne Bondo primary ni gin ng'agere to majo sina panga bende wang'e sami kwanyo ji madhi e zonal to kwanjo sina panga to kwanjo Uloma to kwanjo Bondo to kwanjo nyaka Sumbi gi jo yieke to wang'e gini gisome sikunde go gin joma wang'eyo ok ni koro ka wadhi e zonals to wapako joma wakia en tim marach must be called out and jopuonje go sirikal kata TSC nyaka donjenegi kuom rocho ratich nyithindo manigi talanta. Erokamano. Governor adwa ni tume wachni mogik eka bang'e abiro miyo jopiny duond jating' dai mar jatend piny mano Faruk Kibet mabedo jiwo ni kabera ahinya. En captain tindo luongore ni Faruk Kibet. En goalkeeper. En goalkeeper. En luongore ni Faruk. Mabende obiro kod paro manyien ni kaber chenro mar gedo magudi mane gogonyore miluongo ni affordable housing. Miye kata mana jotugo mag Harambee Stars kaka yo makende mar miyo gibende mijing'o e kinde mar tuke mag chan dhi nyime. Tumane wach mar jowa ma tugo e sikunde mag sekondar gi. Talanta ne kacha mochwiny. Ochwiny to gima kethe en gima je wachono. Yes. To mano bende momiyo kaka wanene ka wagoga kon gi kon. Nikech inki neno ceiling nigi bathe koni to gi bathe koni. Adwa mana jiwo gima je wacho ni jopuonyo we nyithindo tugi. Ng'eyo king'iyo Victor ndalo mane watuge kacha e primary ka mane ikethe talanta mar nyithindo. Nikech primary ka chuno ni ka koro jiwuok dhano ai base to koro ikwanyo nyithindo maber. Idhi kawo namba 1 jagolo e skulu ni ikawe kama. Koro gik mbele kacha mido ka koro mibadhi nitie. Mangat mane tugo namba 3 makaeni koro en ka ji dhi e district kucho to iweye nekech mibadhi. Lakini e secondary school ka team dhi kaka sikul. Maji ong'e ni Ken to ok tugi ne wang'a pala. Tido ka chieng' makama ene makoro miye namba kucho. To ng'at manyocha nochako tugo ka Koro mana kaka jai wache ka kwa media mathoth. Tuk nyithindo mondo wene nyithindo. Ok dwa bedo goliech. Dine ng'ato kaw namba ne. Nikech Oliecho chako tugo ne Harambee Stars ka en namba ka en jegni 17. Kata mana engineer Ogado lugo ka napa helka. To king'iyo ni nekech no ene gi thuolo. We ng'ato ir juoge to kata mana adhula kende tuke ng'enye i sikul ka nitie joma samoro gin mana gi mich mar miel mako miel nekech ing'eni ok chal gi kinde machon chama ka ne ng'ato miel tineno ni mano ok talanta tinde kata mana wer ji chiemo godo kata mana jopuonj be pod miel kaka nyaneno adwa na wache cultural day e sikunde gi jok matimo cultural day e sikunde gi nyaka wago mbaka gi kawuono ni koso bang okay koro talanta mar nyathi wene nekech Victor ibiro ng'iyo wasewacho kapile ni kata mana wan mondo mwabede kaka wanene
juogi mar lendo ni ok en gima nwachiew ni no maki gi Nairobi ka. En gima ne ichako iro kitin. In e klas 4 3 kuchocho to no ka gigi nwase chako loso. Koro wene nyathi ka nyathi man gi talanta mare. Nikech samoro nitie nyathi ma ok en jatugo. Tino ka en gi mich moro kata mana mar wer koni. Kata mana mar drama koni. Ok wani e piny machon cha. Piny tinde olokore. Mondo mi kik waroch ratiro mar nyithindo gi. Nikech mano kaka je wach yudo ka samoro ng'uk moro ma tikriri muk moro machon mogwando jing to timo leche to ting bende to ting koko biro ma en ma koko ramo kabisa no dwa tugo to ndalo ge to no se ka ndalo mani tugo ne ka no komisi gik mokare komiso bol to komisi to biro ndalo mani tugo ne en kaje koro oyie ni ndalo ne okalo mondo nyithindo gi wabede go liech mamoko to mogi ken puoch gi pak bende ne kamiti mar CAF manyomiyo Dennis Oliech thuolo mar bedo ambassador mar CAF nekech mano en gima berie nekech ng'en Dennis Oliech en moselo yigonde no jatugo mar Harambee Stars molo yigonde mathoth pachoka iluonge gi kisungu ni an inspiration ne jotugo mamoko gi to kata mana jotugo mamoko ma bende iluongo ni legends bende neno ka ywa kacha kama uting'o Bob Ogola gini gima moko kinyalo bende dial gie koro ka ng'ato neno ni ini tugo tigi kanye ng'ato ok nyisi ni tugo to ok okonyi iwinja onge gima lich kaka ng'ato wacho ni tugo to tugo no kokonyi mane momineno kata mana kar fwambo ka nyocha ne wabiro gi riwruok maketo wang' achiel ni giko bang' lendo no tibiro bet kanye bang' tugo no bo konyi erokamano mae momiyo kata mana Ramogi FM gi Ramogi TV chenro mag tuke thothne iyudo ka wagwelo jotugo machon ma bende konyowa ng'eyo matut weche mag tuke mopogore opogore wamiyo gi platform mondo jopiny owinjane gima ginyalo wacho nikech gine ma gin gi lony kuondego nyaka Ramogi Jwang' winyane kaka Faruk Kibet nyoloso kalore koda paro ma en go neno kanyo ka pod waonge kod nyaka Ramogi Jwang' wabro ng'ado loka kumachielo wang'iyo paro ma sirikal nego mar duoko nengo somo e mbalariany piny Jagoro mungire migao no nyocha olando ne sirikal biro kod paro manyien mar duoko pek ne jonyuol en rieko ma duoko pek ne jonyuol koso en kwano migoyo matemo keto chuny molendo ne jonyuol to be en gima ting' ne dhi bedo mayot biro ndalo manok kende bang' ka piny owacho yango ni nitiere pek moro ma gineno e wach masiro somo e sikunde mag sekondar kanyakla kod mar primary mar mbalariany ni en gima dhi nyalore koso ma en wach ma oganda jo Kenya dhi nyime kod golo paro mopogore opogore ka jonyuol giwegi wacho ni chal ka gima gidhi neno fuong'ruok bang' ka piny owacho bende biro kod chenro manyien ma oluong ni University Funding Model ma ji osebedo ka goye mbaka kinde ka kinde Senior ma en wach mang'eny isebedo kiluwo ndi ka wang'iyo yuto mar piny Kenya gi policy ma sirikal sani koro obiro go ne king'iyo matut ne en kwano moro ma sirikal temo goyo mar bedo ne chunygi olendo ne dwaro mar jo Kenya koso to be en gima dhi nyalore erokamano VOJ janyuol moro amora manigi nyathi e mbalariany ong'eyo pek ma gikale sani to gima omiyo gikale pek no ng'eny jonyuol pok ong'eyo ndalo mane wan e mbalariany sirikal ne chulo school fees ki apply tiyudo help to help ni biro diriyo nitiere help mabiro to in kaka jathi sikul nitie mimi mikonyori gode dak to nitiere mabende dhi e school fees mari koro yudo ka jonyuol mang'eny ka nyathino oseluonge e mbalariany to kionge nyalo to nyathi apply moyudo fees to nyathi somo dhes nitie ji mang'eny mabro koni ni gin gichulo ne nyithigi school fees maluwogi kalure gi help mane giyudo igokore matin tijusori godo e university to modong' ikonyo godo anyuola dala higni 3 sani nyo wach ni jonyuol bende nyaka koro tim ang'owa chodre ma en gima ber nikech iyudo ka joma ne yudo help ni samoro moko ne wuok e mier manigo koro sirikal chulo negi to miyogi upkeep to gin jogo manyalo timo ang'owa manyalo chulo so mae pogruok manitie ni sirikal gima giluongo ni mean testing
Ndex. Ming'iyo ni to Fredo Gweno ni bendo nyalo chulo school fees koso onge go ma sirikal nyaka timang'owa nyaka konye. To gini okosetiyo maber. Gima miyo gini okosetiyo maber en ni nitiere weche mibadhi mang'eny bende. Se ogwang', se gweno. Nikech form ni komii tiko ni dhir chief, to chief goni esei. To samoro in go, to ma in godo ni bendi pogo ne chief, to goni sei ni onge go. Koro pek pod bedie kanyo ni sirikal ne nigi paro maber. Mar ng'ato kaka an Bonyo kama ka Nyasaye ogwedha ni nyathina ni e university mar piny owacho, to nega chul ne school fees. Nikech nyathi mosome private, primary, private, secondary, tang'o miyo ka chope university ka, to koro wadwa ni sirikal otimang'owa. Okauting. So mage penjo mane gini penjo. Kata kamano, ne kani neno kan watimo sigana to ne yudo ka atamalo 95 mag ji te mane dhi e mbalariany nokoni gionge nyalo. Koro mane manoketo sirikal kama tek. Nikech sirikal nego kwano ni kwa yudo kata atamalo 40 kende ni maonge nyalo, to wanyalo chulo negi maber. To koro 60 ni to timang'owa, to kaka negi wuok academy ma romo hero kuma be chilongo nano ichakore gi jai Janiro. Ni ng'ato somo Janiro primary, to kowuok kanyo to dhi Moi Forces Academy, to koa kanyo to kodonje university, to ni koro sirikal timang'owa chulo. So mano ne paro maber. Kata kamano wan mana dhano. Nwako ni wan wadwa donge kumane sirikal miye ji gini to wachame to boom tang'ano. Koro mane mano nyoro sirikal gi gini. Paro mar duoko bei piny, nengo ma school fees michulo piny ni. An kaka nene VOJ en paro maber. To penjo na maduong'. Omenda ni dhi wuok kanye. Nikech sirikal onge godo. An ochalo na gino midwa gagodo jonyuol. Nikech nyithindo nego beni doke mbalariany apani giko madweni. Yes. To jonyuol nyicha chunygi go kibi ni wabro timo nang'o. Koro kama janyuol onego chule cha, komiye fuong'ruok matin, to bedo ne mayot mar chulo. An mane paro maneno ni sirikal tiyo godo. Nikech margi monego gichul cha, nikech nitie mar sirikal. Yes. Okapari ni niti. Nyaneno ko wachno mi help pesa. Okapari ka en pesa moromo. Nikech mana kaka John Mbadi no wacho, ni funding marwa mar education system ok en sustainable. Nikech no bedo structured ndalo mane piny nigi pesa. Yes. Sani Kenya onge pesa, nikech pesa mochok moramora to kuongo chulo gope. Kise chulo gope, tikuongo ichaki chulo jotich jo sirikal. Yes. Kise chulo jotich jo sirikal, to nitie maendeleo mabende nyaka tim na jopiny, nikech sirikal tije maduong' en miyo jopiny maendeleo. Koro modong' mar somo geregi kori dasa. Emomiyo capitation leo, emomiyo funding mar help leo, emomiyo kitido ka TSC bende nyoko ne jopuonj ni wabro medo wosara, to jopuonj kochopo to yudo ka margi no emochako go e wiye proper. Nikech sirikal onge godo. Choko mar sirikal duono. Ere tiende golo singo gi geno ma ing'eyo ni pek nitie kamoro. Emomiyo awacho ni en gimidwa gagodo jonyuol mondo margi magichulo cha, gichul mondo mbalariany gi oyude fuong'ruok kaka chenro gi dhi mbele. Nikech ka no onego bed ni chulo 30,000, to koni ni koro duoke piny dwa chule 20,000, in kaka janyuol 10,000 ni neno ni nitie fuong'ruok maduong'. Nikech en kori dasori mondo ichul 20,000 ni piyo nyathi otimang'owa odonje sikul. Erokamano ahinya. Ken, adwa ni go e wiye ka iparo na gi Stafford ni sa kawuono ringo matek ndi. Mbalariany osebedo gi pek. King'iyo ni mbalariany ma Moi, ma en achiel kuom mbalariany mosebedo kotegno ahinya Kenya kae, weche mag somo gigolo jopuonjre mathoth ahinya madonjo e lony mopogore opogore. To ineno ka dang' ni osebedo ka nitiere, to ma biro kaluwore koda nyawo mar chopo mar pesa ya gulu, to kachiel kod weche mag mibadhi mokwako chenro mag mitayo e mbalariany go. E higa mag 2023 inyalo paro kane Moi ywak e wi wach mar gope mane okunore nyaka bilion mar 5.6 kucho. To ma nyisi ni
mbalariany go dwaro pesa. To kinde ma koro sirikal nogo machiemo kendo ng'iyo ni wachni nyalo hinyowa nikech koro sani nengo mar somo dhi malo. To giwacho ni koro mondo mi nduse gi e kind atamalo 15 nyaka atamalo 40 mar omenda ma ichulo gi jonyuol kata jopuonjre mondo mi tigo kaka gimiluongo ni fee mar somo. To mak mana ni en bende koro entiere kod to mathoth ahinya ni bende ibiro chope kare gimiluongo ni sustainability. Kinde mane wasomo cha mana ka jeno temo lieko, an ng'in nachulo omenda maromo 21,000 e higa. 21,000 ni HELB ne miya 40,000. Ok wacho milion midwa. Ok milion. Ne miya 40,000 e higa. Ka HELB golo 8,000 chulo na e higa e loan magimiya cha. Koro mano nyisi nadong' 13,000 ema onego be nachulo e higa. Poge diriyo nachulo fees mar 7,500 e semester. To sani kama nasome gi kos mana timono, japuonjre mane watero kanyo higni 2 mokalo, nyicha kar chulo 21,000 e higa mana chulo cha, nyicha chulo 200,000 kia gi 70 gi wiye. To mano e thuolo mar higni manok ok mathoth ahinya. Koro mano nyisi ni ne wasedhi mabor ahinya mokalo kiewo mar kaka inyalo sir somo mag mbalariany. Koro ne miyo ji mathoth ahinya nok yud thuolo mar donjo. To mbalariany gi bende thuolo no ne yude yo maginyalo tayo godo chenro mag nikech samoro yuto margi kowuok kuom sirikal ok osebedo kotegno. Kech iyudo ka pok michwalo ne mbalariany ok osebedo kotegno to gope bo osebedo ka nitiere. To nitiere kit somo moro ma mbalariany ma Kenya ka nodhi obedo godo ma samoro yore mamoko riekni mamoko mag loso pesa nodhi modoko duono. Miyudo ka samoro yore maginyalo loso godo pesa mopogore gi mar choko mar jopuonjre ni ne bedo manok. Koro aparo ni wachak wadok kamachielo ma mbalariany dhi bedo kod pek. Sirikal nyaka to koro neni mondo mi gini chop kare, mondo jopuonjre osomo tiek gi lony mowinjore, nyaka gine ni pok ma ichwalo ne kuonde tiegruok gi en pok mochopo kanyo nikech kok otime kamano to wabiro bedo ni waduoko chien nengo mar somo, janyuol winjo maber, japuonjre winjo maber, fuong'ruok nitie, to mak mana ni japuonj madhi puonje onge nikech kwan mar jopuonj nyaka koro dog piny nikech ok nyal chulgi. Chenro mopogore opogore masinde mowinjore bed ni gitiyo kuonde go ok nyal ng'iew nikech mbalariany koro onge pesa, choko dok piny. Koro nitiere weche mathoth ahinya mowinjore bed ni wang'iyo ma sirikal nyaka ng'i mondo kik bed abeda ni en gima noketi mar mondo mi obed siasa moro manyalo konyo jatend piny kalo loka machielo to hinyruok pod bedie. Koro nyaka to gigo okang' ma migawo mar somo nyaka neni pok michwalo ne kuonde tiegruok gi. To kapo ni nitiere gope mosebedo ka hinyogi, nitie yo minyalo yud godo kaka inyalo tim ne gope gigo mana ka nitimo ne bede gi meke mamoko machalo mag sukari kod mamoko. Mondo mi gol gie osigo mapek cha, mondo giduong gichung' motegno makata koro kapo ni siro jopuonjre gi chudo margi ma koro duok negi piny go, to mbalariany gi bo chung' ma gimoro amora ma idwaro ma inyalo konyo jopuonjre gi e somo motegno ok nyal bedo ni onge kuonde mag tiegruok. Erokamano ahinya. Kanyo cha somo ote moro mar jalony moro wacho ni wach mar cut off points mane omed nyaka C+. Of course nen minimum tido ka sirikal koro ne kawo ting' nyaka jo C+ kadhi malo. To jogi be ne ochako Kenya ke universities mag private ma tinende nyomiyo bende private universities bende bandho sirikal kagirkiragi ero koro nengo mag degree programs oduok chien gi sirikal. Be en gima dhi nyalore koso en moro wang' jonyuol kaka Jay Bonyo ne temo kete cha? Victor, en gima dhi nyalore mak mana ni kwano nyaka go. Ing'eyo ni sirikal ni ka nyodonjo nitiere gik ma gidwa rokni e timo. Achiel kuom gima ne girokni e timo mabe nyaka wawach ne gitu koro gifwenyo ni pingo ne gimogo. Nen biro gi lokruok mane otima e yo mara yor rokni e weche mag somo mar mbalariany. Ma achiel kuom gik mane omiyo neno sama nyithindo gi nodhi e ndara miluongo ni Gen Z gi ne ginyiso jatend piny mondo duok somo kama ne entie, somo mar mbalariany. Tiende ni sama ne okawo 100% transition ni ma Matiang'i nodhi oketo gini ni ng'at moro amora man gi C+ owinjo dhi e mbalariany. Ma mano to en gima ber nikech Victor ng'ama yudo C+ en ng'ama riek. Gidhi e mbalariany to pod ok wawinjo masomo tamo kuno. Iwinja. Koro gima ne gidhi gitimo marach ni sirikand ni kancha nodonjo ne gidwa timo gik moko aruya. Ibiro ng'iyo kitimo nono maler Victor masetimo tigo mbaka gi joma ni e HELB mana ka kiwinjo Jay Konicha. E higa mokalo kende nyithindo ma kwan gi dirom 100,000 nyocha ne ok onwang'o omenda ka HELB nikech omenda onge. 100,000
ting'eyo ni helb ni e omenda ma nyithindo gi oteno nikech thoth nyithindo ya e familia gi miere modhier man gi chandruok. Koro iyudo ni magi nyithindo manyom ngima gi orochore. E sama wawuoye ni piny owacho pod ok omiyowa statistics ni nyithindo adi moseweyo mbalariany mo drop out nyaka nyocha sirikal ne med omenda ni. Onge kaka inyalo chiwo dichiel Victor tigolo omenda michulo e semester achiel 20,000 titere nyaka 140. King'iyo kuom ranyisi mbalariany ma Moi, jogo mane somo weche madhi matenore gi weche mag fwambo chien kanyo nyocha ne gichulo omenda maromo 60,000 gi wiye. Sani ka ne ing'iyo to en chiegni 100 gi wiye, laro mana 150. Ok inyal muko gine dichiel tidhi bae malo. Tiende ni itamo jogi somo mae mbaka manyocha gore ka ni somo mal mbalariany nosegik kama koro dong' ne jomo meyo. Ma nyithindo mowuok e miere ma ok nyal nyalo garama mar somo mar mbalariany ni. Mae emoduoko jatend piny. To gima bende chak ing'e ni thoth nyithindo gi gin nyithindo mantiere ting' miluongo ni Gen Z. Jatend piny bende kogo kwan to temo ng'iyo ni ohinga mane ma samoro nyalo bedie kinde gi tam mar 2 e tu tamcha. Koro kae bende siasa nitie. Mak mana ni nitiere siasa ma samoro konyo japiny. Kuponi siasa no konyo japiny to nyathi mane ok nyal somo eno somo oyudo yot. Janyuol cho oyudo yot donge en gima ber. To gima nyaka ing'e ni gini nyocha ne William Ruto no kae laki chien kacha. Manyo tamore ni onge kaka mana analogy mine no Jay kelo cha ni samoro jok man gi nyalo ko gik mbele to gidwa ni sirikal ochako bi okonygi. Ne en paro maber mak mana ni implementation mare manodwa tim nade no dwaru nekech ne gibiro gi gimoro ni bans. Mido ka jomoko ywak ni en onge nyalo to dhi oriwe gi samoro ng'at matero nyathi skul gi ndege ka Jay. Koro mibadhi ni eka Chuogi ne wang'e. Koro Jasena Drusturi. Kauna mulo jopinyo winjo. Drusturi. Kendo niya, ne onge rapiedhi mane inyalo piedho godo gigi nekech mibadhi omako piny. Chife nigi mibadhi. Chief ni ema keto saa ne ng'at man nigi nyalo to nyathi ma onge nyalo to siko manye ma min gutwe mana leso owe puodho manye gi nyathi e ng'eyo kiny godhiambo ni ang' iduog saa 8. Ang' iduog saa 8. Wira nekech ok owinjre gi wuon nyathini. Koro ibiluore mandalo kal. Mana ruodhni e gweng' ka. Kichaki wuok ichaki dwa ni gini chak dhi tim signature cha ochako yud machielo. Koro okenge mane inyalo piedh godo gini e yo makare manyiso ni Anyango wuodo nyara Akelo en min mare onge nyalo odong' mana gi dagi kata jonyuol ge onge. Yudo kodhi okawe onywande gi kaki winja chiu ranyisi mar jecha en ranyisi. Wetin mi se odo na wani kendo kore chaki golo. Madonjo mana helicopter jok mose ni helicopter joka the group of schools. Ineno jok mag enino ko gine kaito osema bolo nyathi to saa 2 obole to bang' dakika 3 to ene kaka waneno. Amen. Kolomor. Amen jano se donjo. Amen no se donjo kori ko ya ko. Kori winjo ka gini nyodhi obedo mapek masomo mar mbalariany no gi kama ji ok nyal yudie gini. Koro onge gima nyien ma jatend piny otimo. Owinjo mana ywak jopiny. Mi odwoko gini kama ntiere tan gadier ni pod gibiro review kama odwoke cha pod gibiro ng'iyo nikech piny owacho onge omenda. To magin godo bende priorities mitero gie odwa pogore. Koro nyaka mbaka kore ka dogore maber nikech nitie commissions mang'eny moseketie mosebed ka nono wachni to samoro jatend piny ne dwaro mana winjo gima nodwa timo nade mano oseketie. Erokamano ahinya. Iluongo ni Presidential Working Party on Education Reforms mar Ngire Munuve cha Nyakware Mugajwang'. Jok madongo sa ong'ado waka miya bedo gi paro moro ka ni to e piny duoka king'iyo kuonde ma ji sole pesa mang'eny en weche mag somo, thieth kod tho. Dibedi mane kaka wadak kaka oganda Luo. Jay wach mari mogik. Aduoko mano goza wach mara mogik. Inyalo duoko, inyalo wach mari mogik. Aparo ni nitiere gik moko ma wan kaka oganda wasetimo higni mang'eny makata ka podi in gi nyalo to podi neno ni kok itime kamano to ji bro wach yang'o. Nikech neno ka nitie kata jogo manigo
to ka gimoro timore ni to ni nyaka wasul nyaka wachoki en kitwa kaka oganda tapani nyaka wagoye mbaka kinde kanyo chien aparo ni Jakom Raila Odinga bende nowache wachno ni nyaka wang'ire no oganda ni to gik mwakete pesa mang'eny gi value ni kanye koso wachok pesa ni twakete kuma value nyalo betie mano mbaka manyaka wago nikech piny olony mana kaka na wawacho ni gik mane timore 1990 to pod ok wanyal tiyo godo nyaka sa nyaka walokre wach mara mogik VOJ en gima na wacho mar school cultural day anene mbui mang'eny akia joma lose akia joma puodhe ber ka nyithindo nyiso talanta gi kamoro amora ma gitie bernde jomoko kuomwa cultural day go ema nwang'e ni wanyaga miela ema nwang'e ni wanyatimo drama but mana kaka ne wawacho ni mag sports obedie gima nyithindo kende ema nyiso talanta gi Ken gi Fred kikudok go trateng ni koro udwa mielo kata simu ya kwa misomero cha kata simu koso simu ya nini platform na nyithindo aje samoro ntiche puonj moro mane ng'ato ok omiel godo to winjo no puonje sikul ma imbe nyalo jusi ko ni sambi onge center iluongo ja puonjo dhi miel godo misa temetiende sambi tamuno yugi awe wach baba pero kamano jo puonjo we na nyithindo na korgi nyithindo bendo nyis talanta margi mane majiwo gi mamiyo gi ng'eni gi talanta kiko bedie mar jopuonj gi jogo mogwela erokamano to magite nyaka bede gi kiepe nyaka bedi rachonge nyaka bede gi rachonge erokamano ng'ama japuonj nyaka luori erokamano tiluori mana kiluorori bende wan gi jopuonj mag jotipi bende nie kanyo erokamano Ken abe pod poch ge pak ne skunde manotimo maber ahinya to mano the nationals machalo Agai machalo Kobala gini ma bende notimo maber kendo botingo nyinge gwenge machalo Ng'ia Sumbi Oyugi Sogango ma bende ne gin jo netball koro paro ni en gima ber mondo mer mana juo talanta marwa kech ng'ino ka kanyakla mar jopiny kanyakla mar anyuola bende osebedo ka konya ahinya medo ni wajiw talanta gi poch gi pak ne Kevin Sodongo to koda Ondego Jakambai ma bende ne ochung' motegno mar neno ni kata mana fans mag Agai no chopo karom gi Western no kane joluo nyithindo mag gwenge ma Nyakach no chopo mathoth ahinya mar mondo mi osir timbego koro en poch gi pak ahinya bende kik wiya wil mar chiwo poch gi pak ne team mar Country Bus kacha kare itie kargi ma gichokore koro aneno ote mara wanga sirikal luongo ni wanga youth leader Country Bus giwacho ni giwinjo kaka wanene gibedo kanyakla kanyo kata kipango gari titimo ang'o tiloso maloso weche makaka kacha joma timo hala to giyawo redio joma yawo TV yawo koro Country Bus te Nairobi sani winjowa Gavana Joje aneno nitie wach mone kwa Mboko wie to kwa Mboko ma tenore gi wach mar Sifuna to nikech sa to ado mana wacho wach achiel katieko ni ka ng'ato siko nodwa dere siko nuni ana biro dera to idhi adhi e chiro timanyo tol manyien timie nikech kata mana miyo musiko ni ana biro dhi chieng' moro nyako dhi Dholuo maber wacho ni ja to biro mna erokamano nyakwara mogi kuwuok e sigand jalao nindo gi jawacho wach ni ana ni chieng' ono biro chopo nyakwara moga jwang' mane giko mar chenro mar kaka wanene okinyi ma kawuono sa oseringo matek ndiwa timo mos ne onego bedi koro wamulo wach mar Nakada kanyakla kod wach mar Sifuna no kata kamano nikech sa pod wantie kod juma manyien kaka Ruoth Nyasaye kodhona muya bed kod odiochieng' maber kod juma maber mopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye. Nyinga en Victor Tino Juma ma en kaka wanene kitimo naka mbaka to pod dhi nyime e social media marwa X, Facebook kod Instagram pod onyalo go mbaka kacha nyakwara mogi to gie sani oriti masani.
what Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Yudo thuolo madhino tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyude bwo pekeno e namba mar 29844. Yudo thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma airtime pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mna gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. Wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Citizen Digital.
penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Nyakwara Ramogi Jwang machiegni chenro mar mbako romo chakore sande kosekalo 10:03 tok sang'wen mar okinyi ma kawuono. Chenro mar mbako romo kawuono wadagoyo mbaka kendo rwake achiel kachiel kadhi bedo katai e chenro nyinga Cleophas Oluoch jagisumo ka Nyakwara Ramogi nyaka chango weche thoth ahinya moiko ni karka to ahinya kotene kod wechego mag ohala. Ber mar timo ohala e Afrika mano ma ugwe kat chal mar ohala e Afrika ma ugwe. Weche thoth ahinya mantiere karka to jogo mantiere counties ma ugo tong' kod pinje mamoko mabende nyalo bedo gi thuolo kamar rango pinje mantiere Afrika ma ugwe mabende moko mi thuolo mar timo tich kata timo ohala magi e piny mar Kenya kod pinje maoko bende moting'o Tanzania, pino mar Uganda, Rwanda kod Burundi. Ka irango gi achiel kachiel ni kanyo to ohala itimo e yo machal nade. Nitie nyaka mano mar DRC ma bende donjo machiegni, jo Somali bende nitiere karka kod oganda mamoko. Yot mar timo ohala ni en mane? To ahinya gima bedo kwarango kawuono e tong' mar piny Kenya kod mar Uganda kod Tanzania kako ohala osebedo kata ka itayo. To ahinya tok lendo mane otim kod ten piny Tanzania, welni matindo makoro ok bi mi thuolo mar timo